Ramogi Tv yaure kendo machiegni ma polo dhi mana nyime kod chenro mar mbako romo rupinywa setieko twak maliete jamano muke kaunti no ma Nairobi ka kod chiel mano bende ma kaunti ma Siaya gik mosebedo katimore ka gi kacha ne wakelo ni achiel kachiel mondo bed kod ng'eyo ni kaunti ma iwuoke chal mar wach gin mage jogo ombulu gi nadi nyaka sani waseng'eyo ni pek mar campaign matimore kaunti ma Siaya niko mane jogo malaro kombe mopogore ma governor senator mano mar jaod bura bende mawuok e kaunti no ma Siaya ochomo kanye ng'wech manyaka sanya kwa Ramogi jongoda kelo ni en chenro mar mbako romo wachako kanyo kod chal mar fwambo wachako kanyo gigo matimore kuonde mopogore to mokwongo wadak mana ng'eyo ni gik mage matimore counties ma opogore kar kanya kwa Ramogi wanya mana chako gi ng'eyo gigo ma opogore mano campaign bora chako odiochieng' ma kawuono ni campaign ma kamagi itere gwenge mage odiochieng' ma kawuono nitie chenro malach ahinya mar jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano Raila Odinga ma bende chung' kalaro komno mar tend piny Kenya en kachiel kod jalupne gidhi bago campaign ka gitieko limbe magi imbo mar Kenya kaito gidonjo bende nyaka e kaunti ma Kisumu kweth mar Azimio la Umoja tero campaign mar gwenge ma Kisumu ka odiochieng' ma kawuono eloe kaka jal mochung' kanye riwruok mag pinje mantiere Afrika bende odhi yawo chenro mopogore ma bende wabo yudo pichni kachiel kod gigo mopogore moda mana neno achiel kachiel ka entiere e kaunti ma Kisumu nyakwa Ramogi nitie chenro makoro wadarango ni oyawo gi e yo machalo nade mago pichni mabiro ni achiel kachiel ka entiere e kaunti ma Kisumu e kaunti ma Kisumu mago e wach mantiere ka nyaka sani mago chenro mopogore Raila ka dhi limo kaunti ma Kisumu odhi chako gi yawo mano kar KOP e kaunti ma Kisumu tainya mano mantiere e kaunti mano wacho ni Kisumu West mano ka entiere gwenge go maga Otonglo Riat mago kuonde modhi bedo kanyo ka olimo odiochieng' ma kawuono kanyo nitie jotelo mopogore manyaka sani osechopo gavana ma Kisumu ineno kanyo kaachiel kod jogo mantiere riwruoge mopogore mag piny owacho jalupne bende nitiere kanyo ma daktari Owili ma bende nitiere kanyo koro Ramogi jodito giduto dhi chopo ka kanyo ema dhi bedo chenro mokwongo madhi bedo kanyo ka warango odiochieng' ma kawuono yango chenro mar pi mano e kaunti ma Kisumu odhi yawo chenro mar pi ma Otonglo mano kod Riat e boma ma Kisumu odiochieng' ma kawuono gichiwo weche mopogore wach ma kamano jofwambo waluwo mapiyo kendo ang' waduogo mana iri kanyo mondo mi wabed kod ng'eyo ni gik mage matimore e kaunti ma Kisumu ka wayudo gi bende ang' wadhi nyime kod ng'eyo matut ni siasa ochomo kanye ma en campaign mar Raila Odinga bende ma ogik e kaunti no ma Kisumu jomoko be wacho ni ok en campaign en mana dhi loso go ganda mondo owuog oko kendo luto ombulu e yo moro madwarore mana mondo mi akoni kendo gino madhi nyime kanyo mago picha mabiro achiel kachiel Otonglo kachiel kod Riat mano kar KOP mano chenro go mag pi miyawo kanyo e kaunti ma Kisumu gavana osechopo kanyo e thuolo machoko wuok sani Raila Odinga ang' chopo kacha kochopo ang' wakawe bende achiel kachiel mondo awinji ni chenro ma kama dhi kelo ber mane ne jodak e kaunti ma Kisumu ahinya alwora no mar Riat kachiel koda mago ma Otonglo campaign mag Azimio dhi nyime ang' waduogo kanyo bende mondo mi warangi chenro mopogore matimore mag siasa wadhi ane e campaign mag Kenya Kwanza odiochieng' ma kawuono nyakwa Ramogi wadarango ni campaign ma kamagi timore kanye kendo mago bende ka warango ang' waduogo e kaunti ma Kisumu mondo warangi ni mage matimore kopogore gi mago mag siasa e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono Kenya Kwanza dhi bago romo margi ka gibago romo gidhi bedo kuonde ma opogore mano ka gidhi bedo kacha to nonoka mane mang chalo ka gima gidhi bedo ka gitieko go ka kanyo bende gidhi bedo Mvita kaunti ma Makueni bende gidhi limo kacha gidhi bedo kacha gi Chasani kachiel kod campaign ma gidhi timo Kalamba mantiere e kaunti ma Makueni mago duto ang' biro achiel kachiel Ramogi TV ni marang wan ka mondo abed wangi e kor gwenge ka warango William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua gidhi timo campaign magi e yo machalo nade mago ka gintiere weche go maga Kenya Kwanza mano ka gintiere ng'wech mar laro komno mar tend piny Kenya warang kama chielo bende ni gik mage matimore ka gi kacha jatend piny Uhuru Kenyatta kang jalupne nitiere kaunti ma Mombasa ento dhi bago romo mare dongruok madhi timore e kaunti ma Mombasa gin mage ka Uhuru Kenyatta dhi limo kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono nyakwa Ramogi chenro ne chalo kamae odhi chopo kacha mano
kar kao modhi mano mantiere Kipevu odhi yawe kanyo kachiel koda kambi rech mantiere Liwatoni bende odhi chopo kanyo. Kumachielo bende odhi yawo olalo no Mama Kupa ma bende jodak e gwenge ma Mombasa bende osebedo ka geno e chenro gi mag wuoth ma kagi kacha ka gichwalo mwandu kendo gitimo ohala kuonde ma opogore opogore. Kachiel koda Dongo Kundu mane wacho ni tielo mar ariyo medhi bedo kanyo ka iyawo yanga odiochieng' ma kawuono kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Nyakora moge janga luwe nikech jafwambo marwa Jojuma mano Joja oko kantiere county ma Mombasa dhi kelonwa report makamano achiel kachiel. Rango bende ni komachielo cha itimogi e yo machalo nade. Kenya Kwanza bao kampen gi e yo machalo nade. Uhuru Kenyatta chenro mage modhi yawo mag dongruok e county ma Mombasa bende itimogi e yo machalo nade. Ka wayudo achiel kachiel angwa biro mana iri kanyo diero di kanyo kumineno e ofisi kanyo kama intie mondo mibed kod ng'eyo ni chenro makamagi mag siasa mopogore gi mag siasa mag dongruok itimogi e yo machalo nade tung Kenya ka tung Kenya. Ikete mana kanya kura mogi jomwa dhi nyime kendo wadarango moko mapotimore e pewe mamoko kata sectors mamoko wada mana neno kanyo ni mage matimore. Ma en riwruok mag dakteche mantiere e pachoka mano KMPDU odiochieng' ma kawuono kotelni kod jagoro margi maduong' mano Laktar David Atela kachiel kod dakteche mamoko mantiere gidhi chiwo twak ne jofwambo. Twak makamano gidhi chiwo mar neno ni yiero odhi e yo machalo nade. Gidhi bedo kod paro mopogore opogore. Lakteche dhi bedo ka romo gi jofwambo kawuono kendo gidhi bedo ka gilalore weche mathoth motenore kod wechego mag yiero. Yiero dhi timore dweni juma manyien mano tarik 9 dweni mara 8. Nyakora moge jwang' gida temo wacho kacha ni ka jotuo nitiere osiptal gibiro wuok oko ka gigoyo ombulu e yo machalo nade. Dakteche mantiere gin bende gibiro yudo thuolo mar dhi goyo ombulu koso ka gigoyo ombulu jotuo dong' gi jok mage. Chenro makamano bende ageno ni samora mora kochako sani gidhi bedo ka gitwak kod jofwambo kendo ka wayudogi wadhi kelnogi achiel kachiel. Mano lakteche gikore e yo machalo nade ne yiero madhi timore dwe mara 8 tarik 9 ma en juma manyien tich ariyo. Nyakora moge jwang' wadhi mana nyime bende mago kuom weche moko maluwo odiochieng' ma kawuono ka George Magoha mana kaka ineno kanyo magi klese mag CBC. Klese mag CBC nyakora moge jwang' igerogi e sikunde mopogore opogore. Mano ngire George Magoha odiochieng' ma kawuono odhi yango gedo mag klese mag CBC madhi timore buore Nairobi kae. Mano dhi bedo e kar chung'o bura ma Westlands mano kar chung'o bura motelne kod Tim Wanyonyi. Jodito e sekta mar somo dhi chopo kacha. Nyakora moge jwang' ineno ni gedo makamagi gitimore e yo moro mamos. To ka gitimore e yo moro mamos wadhi bedo kacha mondo mi warang' ni bende counties mopogore opogore ting' ma gin go mag gedo klese mopogore opogore go bende gintiere kodgi e yo moro makare. George Magoha dhi chopo kanyo achiel kachiel mondo mi mano George Magoha mano ngire mochung' ne migaono mar somo mondo kelnwa weche wacho ni odhi konwa gigo okenge mosego kod migao mar somo pacho kae mondo ne ni somo kata dar mano kwa wuoke e lai machon no kata kit somo manyachon mano mar 844 kasa ne jidonje mango ni CBC en mane ma jo Kenya oyiego ahinya. Kata go kiyiego nyithindo sani dhi bedo kata ka chope sekondar ma Dundo gidhi chope yo machalo nade. Nyithindo mohewo 2 million dhi tieko penjgi kendo ka gitieko onego bed ni giriwre gi skunde mamoko. Sikunde gi bende oikore mar yudo nyithindo makamagi mago penjo moko mageno ni e weche manyien madhi biro achiel kachiel wadhi bedo kacha mondo mi wayude weche mamoko mapod timore. Nyakwara moge jwang' magi wechego mag lupo kachiel kod bero chenro mag lupo e nam Lolwe itimogi e yo machalo nade. Nyakwara moge jwang' okinyi ma kawuono mana ka inene kanyo nitiere bero chenro mag lupo e gwenge Masori kachiel koda mano kadho wath machielo mano Luanda Kotieno mano kama rech gowe. Iwacho ni jolupo kochopo gigowe e yo machalo nade. Ka nitie kaunti ma Migori kama idhi yawe chenro makamagi. Jafwambo marwa Jojuma dhi bedo kacha mondo mi waler ni chenro mag lupo ideno bergi e yo machalo nade. Mano ka warango chenro go kachiel koda mago madhi timore kama chielo kocha mago gwengego
mag Uyoma dhi bedo kacha chenro mag lupo idhi timgi e yo machalo nade. Iwacho kanyo ni pur kachal koda pith bende gik moko ma ineno ni nyalo ga kendo inyalo tagi e yo moro machalo nade. Nyakwa Ramogi Jwang mago duto biro ni mana achiel kachiel e Ramogi TV kendo mangwa biro ni giweche manyien Joju maka Migori ankelo na report machalo kamano mane Ramogi TV. Kama achiel Nyakwa Ramogi Jwang we warangi mago weche mag tudruok e duond burano mar UDA. Jokanyo mag duond bura mar UDA mabende ni kweth siasa mar Kenya Kwanza dibedo gi chenro odiochieng' ma kawuono ka gitwak kod jo Kenya mano twak mar jo Kenya Kwanza madhi timore. Ute fwambo dhi chopo kendo mar neno ni weche mag ingo kotenre kod ikruok ne yiero idhi tim e yo machalo nade. Jofwambo wa osewuok oko kendo gintiere pap kanyo mondo giluwnwa wechego mana kaka wamedo yudogi e Ramogi TV. Mano ang' biro no mana e kinde mantiere diere kae achiel kachiel ang' wanenogi ahinya. Nitie jok mathoth makoro nitiere kanyo marito wechego kaka wamedo mana yudogi. Nyakwa Ramogi Jwang pod wantiere ka. Jotelo nitiere oko kendo kampen itimogi kuonde mopogore opogore. Mano mar yao mano chenro mag pi e kaunti ma Kisumo mano ne oserumo. Wadarango kanyo ni weche mage mantiere kar kanyo. Mano emane wasewacho kanyo ni Raila Odinga ne yao chenro mopogore opogore Otonglo kaachiel koda mano Mariat. Mano bende kang' wadhi nyime kod yudo jofwambo mantie kaunti ma Kisumo ang' waduogo mana iri mondo ibed kod ng'eyo ni gik mage magiluwo odiochieng' ma kawuono. Wada mana rango kanyo bende ni weche ma pod omi pek kawuono watieko kanyo kod wechego mag tuke. Wechego mag tuke Nyakwa Ramogi Jwang mineno kanyo mano ja Kenya masulwe mare medo mana rieny mano Ferdinand Omurwa Omanyala mabende mana kinene sani mano e kaka wechego duto osebedo ka dhi nyime. Ntiere ng'we ma Birmingham madhi nyime pinyno ma Ingereza kineno kanyo Ferdinand Omanyala bang' ringo iwacho ni ng'wech makamano mane odhi e yo moro makare ahinya kendo ne oyombo ji mathoth ahinya. Ineno kanyo bedo thuolo mokwongo ka okelo midilano mar mula ne piny Kenya bang' ringo kuom nyiriri 10.02. Yeah, I did, because he was closing and then it all got a little bit tight on the line. I said this during the semi-finals. He looks like he's built like a boxer rather than a sprinter. His upper body is absolutely massive. And just like Julius Yego, who became a world champion for Kenya in the javelin, Omanyala is showing that the Kenyans don't just win medals when it comes to the steeplechase, the 1500, the 8, the 5 and the 10. He is a history maker and a record breaker for the proud East African nation. And I wonder how many more Kenyans will want to get into sprinting after seeing what Omanyala has done here in Birmingham and around the World's Diamond League circuit over the last couple of years. That was superb. Wasn't it just? From him, absolutely superb. That is one of the biggest upsets of the week in these athletics championships so far, and probably will be come the end of the week, because Abekun, well, I thought he'd done well to make the final, to actually... There it is, Omanyala, 10.02 to Simbina. No kanyo nobire thuolo mokwongo mano mara ng'we makamago mane ubiro ni kanyo mana achiel kachiel e Ramogi TV. Duoko makamago ne wayudo mane Ramogi TV okinyi makauno kineno kanyo mano Ferdinand Omanyala wacho ni obedo ja Kenya mokwongo yudo midilano mar goldi mano mar mula mano ka intiere kanyo ng'we makamago mag Commonwealth masani dhi nyime pinyno mar Ingereza en puoch gi pak ka koro sani ng'we makamago en mokelo ne Kenya midila mokwongo bende ng'we makamago nikech nitie jo Kenya moseomo midilano mar silver kaachiel koda mano bende mar bronze. Pichni makamago yudo achiel kachiel kowuok mago pichni mag Supersport bende ka ineno kanyo otieko ng'wech ka entiere koda nyiriri 10.02 mano biro kanyo e thuolo mokwongo ka japiny mantiere pinyno mar South Africa man Afrika ma milambo mano ma osebedo jaloch e kuonde ma opogore ng'we makamago Nyakwa Ramogi Jwang bende ne watemo mana luwo mondo ibed kod ng'eyo gigo wada mana rango ni gik mage nyaka sani chal mar wach ni kanye.
negitiyo negiringo e yo machalo nade. Mana kaka ineno gi kanyo, ka irango kar kanyo, mago e duoko mane wuok bang'e. Ino kanyo Ferdinand Omanyala e thuolo mokwongo. Simbine e jaloch machon, makoro sani oyomb kod Ferdinand Omanyala, mano wuok e pinyno mar Afrika ma milambo. En oringo kanyo gi nyiriri 10.13 ka jamachielo mano nyige kanyo Yupon Abiekun eno kanyo Sri Lanka, nitie kanyo pinyno mar Ghana, be nitiere kanyo Benjamin Azamati, oringo kanyo kuom nyiriri 10.6 mano e ja Afrika mar adek mantiere thuolo mar 4 mabecho ahinya. Pinyno mar Wales bende ni kanyo thuolo mar 5, Jeremiah Azu nitiere kanyo. Pinyno mar Australia Rohan Browning bende nitiere kanyo, kachiel koda pinyno mar Cameroon Emmanuel Eseme, kachiel koda machielo mar thuolo mar 8 ni nene kachako ringo mos chien kanyo kotieko. Mano ne Nathaniel Michelle, inene kanyo Blake nitiere kanyo thuolo mar 8 kinene kanyo nyiriri 11.10. Nyakora Moge Jwang nyaka kanyo makoro watieko chal mar fwambo. Kata kamano ang'wang'e maber gigo mosebedo katimore alworawa. Wada mana tieko kato waduoki e chenro mar mbakoro mikete mana ka waduogo. An Cleophas Oluoch pod akelo twak makamano kaka wono warango lwenje ma osebedo e kindegi mag siasa, ahinya lwenjego makit chwech, jomoko luongo kanyo ni gender based violence. Kindegi mag campaign gitimore yo machalo nade, gia kanye, kete mana ka masani. Tarehe 6 Agosti, barabara zote zitaelekea Kasarani. Vijana mko tayari? Kutakuwa na shamra vigelegele na hutuba moto. Ni mkutano mkubwa zaidi wa Azimio la Umoja. Njooni tujumuike na Mheshimiwa Raila Odinga, Martha Karua na vigogo wote wa Azimio kuanzia saa 4 asubuhi. Njooni tukamilishe kampeni zetu in style. Fikeni nyote tumbariki baba na Martha. Leo ni leo. Rabuon mobul, gik ma idwaro, rabuond nyaluo kod chumbi moromo. Kaka ilose: bul rabuond nyaluo kuom dakika 20 kod potgi. Pokgi kaito ituone chumbi moromo. Inyalo chame kod chai kata nyuka, kaka gino miluongo gi dho ngere ni snack. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Millicent Adhiambo ka an Kisumu, ma Ramogi TV. Ni kwa Ramogi. Mahilo mwende Ramogi na yetu wakilo ni manangoli. Chiki benga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Ilunga ni Kolo, Call Instrumental kata DJ Kolo. Ilunga ni Ninja the Entertainer. Wawacho nango baba? Kete manaka. Twende kazi.
Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Secret Technical and Vocational Training College for the Blind and Deaf en kar tiegruok moyiedhi kendo matiego jogo modak gi ng'ol kaachiel gi atamalo 30 mar jogo maonge ng'ol. Wachiwo tiegruok ne jopuonjre mag Afrika ma Ugwe gi madiere kendo walonye tiego jok man kod ng'ol mopogore opogore kaka ng'ol mar neno, winjo, joma winjo mos e kind mamoko. Ka idwaro yudo tiegruok, or kwayo ne kepo mar dwe mar 9 kata September 2022 kod January 2023 intake ne courses mag TVET mopogore opogore. Wachiwo tiegruok e rang'iny mar diploma, certificate and artisan mar Shiatu Japanese massage, Kenya Sign Language kod duoko ng'ato yo makare kata rehabilitation. Secret Technical and Vocational Training College for the Blind and Deaf, skills for life. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. I, Martha Wangari Karua, do hereby proudly accept this nomination as Deputy Presidential Candidate. Tunabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Vote Azimio, vote Baba na Martha and see our country conquer all the challenges we are facing. With Baba na Martha, inawezekana. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 ngeso ka ngeso saa 1:45 mar otieno gi Rabala Kwasi Owad gi Rajabu kod Odhiambo Wonyangege.
Nyakwara Ramogi Juang machiegni kendo ma en chenro kang machielo iwacho ni gidi machielo mar ariyo tielo mar ariyo mar mbako romo kinyi makawuono wagoniro kamano kuom bedo kodwa ka wadhi nyime kod twak wada mana ng'eyo ni iyudo ayo mane to kae to wadonjo mane twak okinyi makawuono waloso kanye lwenje mopogore opogore kata iwacho ni weche mosebedo ka donjo kendo jogo magoyo siasa makae gi kacha gigoyo yo machalo nade joma mine nitie gi pek mane siasa koda kampen masani arwakni machiegni an nyinga pod en Cleophas Oloch wantiere kae koda welo ma wan go ka nyaka sani nitie gik mathoth Nyakwara Ramogi Juang mosebedo katimore kata kamano bende nitiere sigana mopogore opogore mosebedo ka wawinjo nyaka sani joma mine osebedo ka goyo kampen joma mine ma osebedo ka chung mano ka gilaro kombe mag joma mine mago kom ma oket chenge mane joma mine mwang'eyo jaod bura ma wuok e county mano jaod bura mamiyo mano inyalo kanyo ni woman rep kaka wang'iyo luonge to kamachielo bende wan gi moko malaro kombe mag ten piny Kenya komno mag jod bura komno mar senate komno bende mag kata MCA kamoro amora magintie gikale achiedh nade mage kae to bende wadarango report manogolo odiochieng' manyoro kod riwruok mar FIDA mano riwruok mag okinde mobiro kamoro achiel mar neno ni joma mine yudo ratiro e yo machalo nade gine weche mag dala weche mag siasa bende gintiere gi ting' mane odiochieng' manyoro ne gigolo report makama wanyalo mana neno kendo wanyalo mana winjo gik mopogore opogore ma osebedo ka waneno to kata kamano nitiere jokanyo mane loso odiochieng' manyoro ka gintiere romo mane giketa yanga chenro mopogore opogore kaka inyalo ber kendo inyalo jiw tend joma mine kopogore gi lwenje bende magikale kapok wawinjo duon mane joma mine mane uloso e romo makamano e studio kinyi makawuono mondo mi waket gigi duto e ratil moro makare antiere kod jakanyo mar FIDA mano Moses Okinyi mantiere ka mano jal machiwo weche mopogore opogore e lo FIDA Moses machiegni erokamano kamachielo Nyakwara Ramogi Juang bende wadhi bedo kwa twak gi jasiasa ma osebedo e debe mosebedo kanyo osebedo e debe mag welo e duon bura mar UDA e bura Nairobi ka ang'o konwa sigande en mane mano Judith Anyango machiegni Erokamano Nyakwara Ramogi Juang ka wadawinjo sigana mar Judy kaachiel koda sigana ma idhi miwa ka kod Moses Okinyi wawinjane ka machal mar wachni nowuoke odiochieng' manyoro kane giloso wawinjane kaka ne wach chalo Voter Dada slogan en slogan ma nwang'eyo ni koa chako chon to nwachako in 2020 biro konyo women candidates in leadership kechingeni one of the challenges mwan ko Kenya kae women we are not very good in terms of offering ourselves for leadership to no realize ni kaka FIDA wanyalo konyo mon koro wase bedo kawa train candidates madwa present themselves monitoring benyiso wani Siaya more than ever we know it's quite contested more than ever mano nyiso ni there's a nexus between the fact that in these areas these counties where there's a lot of there's a high contest compared to the other counties GBV bengeny FIDA Kenya will be monitoring and issuing periodic statements on the issues that will be reported from the ground against as part of the early warning and responses during these elections. Our trained pro bono lawyers and counselors will also be on standby to offer support. Winjo weche makamago mane ichiwo kachiel mano weche motenore kod akweda manyalo bedo ni wuok mora report manogolo odiochieng' manyoro mabedo wadhi do thuolo mar rango kae kaka ne walose yo moro makare yo mag picha mondo jopiny obed kod ng'eyo report manyoro ote mane ungo ne oganda jo Kenya erokamano gima timore en niya wan gi joma luongo ni monitors koro nwaneno ka elections mosekadho bang' elections ma 2017 ne watimo gima niluongo ni gender audit ne ng'iyo kaka election no nobedo koro gima nwagolo e gender audit man watimo cha nwayudo ka mine nobedo gi tagruok mang'eny ka gitimo campaign mekegi mine nobedo gi ka giyudo dhaw mang'eny ka gitimo campaign mekgi but gima notimore ne onge joma ng'iyo weche mag mine specifically koro gima nwatimo these elections nwadhi wakawo election monitors waluongo ni
sexual and gender-based violence in elections monitors. Koro wadhi waketo monitors gi in all the counties te 47 e Kenya ka. Koro jogi tijgi en ng'iyo ni seche ma campaign timore, women ang'o challenges magi kadhe, dhaw magi kadhe, obed ni en dhaw mar online violence through gik machalo WhatsApp, gik machalo Facebook, gik machalo Twitter, obed sexual harassment ni ng'ato maybe mule marach, obed gik machalo goch ma ng'ato goyo ng'ama dhako e kiwanja nikech ang'eni seche moko, in fact before nominations dhaw ne ng'eny ahinya. Koro mano momiyo nwakawo monitors gi mwaketo mondo at least gidocument nikech gima osebedo ka timore elections moko go onge joma ndiko gigi nikech kata ka wachi ni wadwa dhi court for example nyaka ibed gi evidence to koro collection mar evidence nema ne onge masani at least wan gi ji tok ni watiyo kendwa nitie kata organizations machalo Kenya National Human Rights Commission, nitie organization machalo IMLU, nitie organizations machalo IMLU Kenya National Human Rights Commission ma gin be gi document but FIDA Kenya one document mana issues mag mine kende maketo specifically. Lwenje mantiere kanyo mag kit jocho mopogore to rango kanyo mana mag joma mine ikonwa kanyo ne county ma Siaya kod mano ma Kisumu, lwenje maka magi osebedo kantiere kanyo kinde go mag goyo campaign kendo bedo kod joneno e lwenje maka magi uyudo gi yo machalo nade ka rango nonro maru sani wantiere yiero machielo, yiero mokalo, ang'o gini mane uyudo kaka puonj makoro sani dhi konyo ka wantiere yiero kama joma mine ok oyudo akweda kata ok gikale lwenje machalo kamagi e kinde mag timo campaign. Gima timore iboyudo ka especially e Luo Nyanza nwayudo ka mine kadhe mathoth molo counties mamoko, especially county machalo Siaya, kichake dhi county machalo Homa Bay nikech iboyudo ka Siaya ni malo kaeto nitie Marsabit kaeto Homa Bay Kisumu be ni kanyo. Koro dhaw magi face mang'eny e counties ariyo mag Luogi gin gik machalo ayany. Ingeni seche mama odhi e campaign ng'ama miyo odhi e campaign ngeni kiyanye gi nyinge, kiyanye kata gi nying dichuo, kiyanye kata nokonyuome, kiyanye kata that's also a form of violence. Violence okocho ni nyaka igo ng'ato kende. To matimore Kisumu kod Siaya gin mage, gin maga ayany gi koso moko bende oseyudo ma ogoma ohiny no yudo mana ka warango county bende ma Migori ka wantiere Awendo kar chung' od bura Mawendo, jal malaro kom mar od bura Mawendo joge emane jomoko ne omonjo, mano joma mokalo mano Dr. Iska Oluoch kaite morango jok mamoko mantiere kanye county ariyo miwacho kanyo Kisumu kod Siaya chal mar wachen mane en goch mantiere kacha ma cheng koso mana mar ayany kod magi mag mbui mang'eny ahinya osebedo mar ayany to gi threats. Ineno seche moko kaka wan gi e campaign moro ma through our voter data campaign what train minegi kaka ginyalo defend themselves, kaka ginyalo enhance their security. But gima timore osebedo ka nitie kata threat to violence. Ka ng'ato buogi no dwa goyi, ka ng'ato riembi e campaign. Ang'eni iboringo nikech inbe gi jogi moko ma bro protecti, but still violence and violence. Kada ka gi chopo kuomi physically, but pod en violence to this particular woman. Koro mage mang'eny miyudo ka ng'eny ka sana Siaya gi Kisumu. Mano koro wawinjo kuomu kaka riwruok mag okinde mantiere pacho ka to rango ahinya ratiro mag jogo ma jok mamine. Kamachielo warangane koro kuom jasiasa mantiere kacha campaign ngima osebedo nade, midhiero mage mane kale kaka ng'ama miyo ka intiere campaign. Gima nyalo wacho ni campaign mokalo ni the nomination was not easy. Nene wan kaka mine kaka an for example nalaro ticket mari UDA kod incumbent ng'ama nene nie kom nitiere kom to nwachi jopiny ok dware koro notiyo gi yore te ma noketo jok moko e social media yanya my campaign team yuwi mane naketo mbele ma timo na campaign ni yanya ni mago gin chodena tanan mama man gi family tanan gi nthindo be mayowuoyi so nene it was not easy kendo gimoro kendo nene chieng nomination kaka wan nomination marwa no kethi diriyo there was violence nene ntie violence manene ng'ama larogo ticket no biro nyaka physically bogoya e polling station
Mano chieng mane iluto mbulu mara mano magwelo mag duon bura no mar UDA. Mano kapoko miyo tiko kata kane kapoko miyo tiko. Koro mokwongo ne watimo nomination en tarik gimoro 20. Chieng no nene nomination okethre. Nwach ne nitie violence makata nene koro ogo tear gas ma ji no ringo, ji no hinyore. Koro nwatero complain e chama. Bu nene nitie rules manoket nwan kumantie mine they'll be protected. To ka gimora mora opo ngamula ro ko mkotimoni to bedo disqualified. But after the nominations no adhi bwatero complain onge gima notim kendo noduokwa kendo mondo wadhi wanuo. Koro nuoyo ni inge kata in kose go mokwongo mondo duogi kendo mondo idhi nuo nyaka jok manego ni kura mamine oluor biro nyaka e polling station ili wuoni luor. Koro nene otek nanotek kodwa mano wanoka isetieko kacha weche mag welo kendo sedonje gi kumachielo kaka koro nuoye to kata kamano kapok ochopo kama koro nuoye e welo makama maduon burano mara UDA bure Nairobi ka engwech kata kane uchake wacho kata nitiere yan mane nitiere Facebook kacha kachiel kuonde mopogore opogore gin jogo manioro mondo bio goyi e mbui kacha kata jok moko mabende samoro arita kwe mari ne chalo nade mano kora luora mari kamidagi kacha in kaka jachung ahinya kidegi maga campaign koda siasa. An arita mara nene koro nu yuwuoyi ma mta nwach ne giera ne girita gin giwegi but party ok mi arita yot ininga ngana kin koro gimantie kwanza e siasa ma Nairobi kai nyaki beda yuwuoti mariti makoro miyo ka in ja siasa nyaki beda a sort of a group of thugs monde kito boa siasa ma mine kai dware koro ni nyaki beda dhako motegno ma ibe recruit jogi maka okin kamano to kinyal to bo samoro bende ni imbe ni kelo jok moko e team mari mar campaign kapok adokira Moses Modokono ni joma mine kadiponi bende kale midhiero makamagi inyalo kawo okang machalo nade inyalo chako duokri gi ngama chielo ke jomoko nyalo joma mine makale midhiero makama ikale midhiero makama ni bende kawo jogi ochu ni guns man kacha ojende mantiere piny kacha ikawo gikeni miyo gi moro mondo gidhi go jal machielo niti tulo mora mora mane wuok kendo kata kantie jok moko mabende wachore ni nisiayo mondo dhi kocha mondo gol tulo kuom jal mani chungo. Neno awacho gima ka ok ongi maber mine be bro dware mondo obedgo anena wan waonge jotulo wan ji mano wuok oko mondo dhi ogo kura lakini koro ngama nalaro kom no wache ni mainie kom no ko yie mondo kombe ni odhi to inge area ma wachungie zone en zone mar party wano makiyudo ticket ichal ka ngama tayari isedonje kom koro nene macha nene ni kaka final ma ngamila rogo ticket ok nyali mi nafas mondi yombe koro gimanyalo wacho nu going forward onego chama wagi gingi waga kaka ginyalo konyowa mondo kikwa luor donjo e politics kimake mana gi kanyo joma mine bedo kod luoro mag donjo e siasa Moses kendo kaka iwinjo mana kaka Judith leronwa ka nitiere oganda manyalo wacho ni koro an chunye wuok e siasa chuth ng'ama ber ni e kinde mag siasa idwaro jogi duto mondo paro ochoki kendo kisumo paro ibedo kod yo mayot mar chano chenro gi magida timo campaign mopogore opogore ka irango chal mar wach mana kaka Judith oseleronwa ka koro ka kori nonro manotimo report mane ugolo ka orango koro kata e county ma Nairobi ka ang'e manya bedo ni samoro ni nonro maru mabiro to kata kanyo pek nitiere kanye mar rango ni joma mine bende yudo ratiro margi mar chwalo wach margi kata kantie ng'an ma gipiem godo gido lwasi mar kare mar piem. Apani gima timore king'iyo kata e ripodwa mane wagolo ni kata before wagol report nikech before watim report ni ne wakawo mine over mine 350 wakelo Nairobi from all the counties makoro watimo negi training to part of the training mane watimo negi en training mar security nikech nitie gima timore e Kenya waka ma en gima apani I don't know oborumo karango but en gima onego rum gimiluongo ni goons
within the political system. Nikechinde ni kidhi siasa nyakibed gi goons. Koro goons gi en gima disadvantage women nikech mine mondo gi organize goons kaka chuo ok gichalre ok waromre. Challenges ma mine face ngeny. First of all finance, nikech goons gi bedwaro finance. Second of all, waseyudo cases nyaka kata pumwani kama wakao matere nyaka court. Nikech wan gi pro bono lawyers ma konyo minegi for free. Ka gibiro irwa ma ka gidwaro kony mona mondo wadhi mbele gi case. Koro gin gik matimore, gin gik ma challenges ma minegi face. Koro gima watimo, miyo gi training. Kaka inyalo avoid nikech ngima ni ema duong. At the end of the day, idhi gi jogi one on one, to inyalo lose ngimani. Jibro hinyore kanyo. Gima achiel mwacha kwa blame our police system providing security. Nikech the higher you are, the more the security you get. But kibedo kaka ni in mama moa mta mokuongo, yonge gi resources, yonge gi pesa, yonge gi resources ma romre gi ngamo se bedo established a party cha, ti yunjo ka challenges ma no face. Nikech macha na incumbent. En koko biro otemo da ogin incumbent. Incumbent ose en gi ground kaka wacho kani en gi ground moromo. Tembo en gi goons moseloso chutho. Ineno. Koro wach culture mar goons ni mondo ibede siasa nyaka chwad ji. Nikech waseno kata ka chuo be ichwado kata Kisumu recently nwaneno ka ichwado ng'ato nikech en kendo kinde gi ma campaign ibo yudo ka ji mathoth kata nitiere joma chwadore nitiere. Yes. Weche mag jok ma nyalo bedo kata ni ikodo kendo wacho ni ojene mantie kata ma Kodesa ibiro mana kata timie omenda kendo omenda mantiere nyalo kanyo ni en kind siling 200 siling 500 siling 1000 mondo wuogo kodhi ogo koko kata okel tulo kama chalo kamano. In kaka jasiasa mamiyo iseromo kodgi, isetiyo kodgi, bende gintiere campaign masani ma joma mine nitiere e campaign, in kaka ng'ama miyo. Imanyalo wacho ni ojende gi itiyo kodgi sana gu jok mosebede kombego. Jok mosebede kombe ma ok dwa weyo kombe. To jopiny ok dwargi. Mage jok matiyo gu ji ainago. Nwach ok odwa weyo, owacho ni mano gire. Koro onego ket playing ground obed equal to all of us. Mondo ka en chama, imwanyalo wacho ni at first they have to check on this to third gender rule. Maka gineno ni ji oheri to ntie kaka ng'amanie komno nyalo kelo fujo kuomi. Mondo give me that first priority mar mi ticket. Kawaduogo, yweyo mwaka osani, ikonwa ni nyaka sani, jok manyalo bedo ni target, kata giwacho kata ni gimanyo mana mine machung' mondo mi gitamgi chung', ka gimiyo gi luoro mopogore. Oboke mage nyalo bedo ni gichwalo ne oganda mondo oketh nying joma mine e mbui e gwenge kamoro amora ma wantiere. Wan kaka kod Moses Nyakwara Mogajwang' kaachiel kod Judith ma en jasiasa, mano Judith Anyango, jomong'ere luonge kata ni Nyangi. Wantiere kod achiel kachiel ka Ramogi TV mondo mi wabed kod ng'eyo ni en midhiero mane ma mine kale e kindegi mag siasa. Wakaw yweyo ka waduogo to wak pod dhi nyime, ikete mana ka. Walter Nyambaga, Kani Nairobi, ma Ramogi TV. Tarehe 6 Agosti, barabara zote zitaelekea Kasarani. Vijana mko tayari? Kutakuwa na shamra vigelegele na hutuba moto. Ni mkutano mkubwa zaidi wa Azimio la Umoja. Njooni tujumuike na Mheshimiwa Raila Odinga, Martha Karua na vigogo wote wa Azimio kuanzia saa 4 asubuhi. Njooni tukamilishe kampeni zetu in style. Fikeni nyote tumbariki baba na Martha. Leo ni leo. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles flani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether imekuwa tao CBD and there's this guy alikuwa anashinda akishout Rihanna.
To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Japo tuna tofauti, kila mmoja wetu ana sauti. Tuinuane, ushirikiano wetu. Tuinuane, na ukaribu wetu. Tuinuane, tuinuane, tuko pamoja maishani. Tuinuane, ushirikiano wetu. Pamoja tushereke, sote ni washindi. Tuko pamoja maishani. Tuinuane, tuko pamoja maishani. Tuinuane. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Shabiki Jackpot Bao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 20,990,510 shillings. Shabiki Jackpot Bao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number 416. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya Tapki. Nong'o nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum. To ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En rege owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muhero.
wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma wake, pile pile kik bai kata matin. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Ma opogore en mor nyadiriyo, puonj nyadiriyo, kod yore mag manyo mor kod yweyo nyadiriyo. Ka watudore kod osiepe moa kuonde mopogore opogore e Kenya ka, yud thuolo mar bedo mamor kod miel manyasani. Taekwondo, mchongwano, nasikia kina Briana ni wadozi hadi wanapeleka kuku kwa kinyozi. dusruok, Uongo ndo wewe. kod moko mamit. Sitandawili. Rogo mar nyithindo mana e Ramogi TV. Nyakora muge juang, wacho ni ka waseka oyueyo, koro gima duogo warango kanyo en ni twak chalo nade. Twak ma kama daba inyake kaunti ma Kisumu ndo winji ni nyaka sani gin midhiero mage mamine kalo ka gintiere siasa, gintiere campaign, gigoyo campaign yo machalo nade. Sigana ma pod dong moda konika, wantie ka gi Judith Anyango. Oda kono wa ni joma mine kale ango. Beni poko kono wa, okora kona ni nogoe gi tiagas ne ni kacha, nitie jok mathoth mana donjo kacha e lwenje mopogore opogore. Tainya, mano lweny ma igoyi mos makata ng'ato ok muli, ng'ato yanya, donjo mane wi imake chunyi, ok diyaw dhogi mondo ilosi. Mago lwenje ma ne ukedo goyo machalo nade. Kata ka pok waduogo ire, we waring wadhi e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo ni Kisumu. Okinyi ma kawuono konwa ni jo Kisumu, gin midhiero mage ma joma mine kale kindegi ma gintiere siasa. Tainya e lwenje go mag kit chwech, ahinya kindegi ma wantiere campaign mag siasa ka Uganda geno ni dhi e yiero juma manyien tich ariyo tarik 9. Millicent Adhiambo ka in Kisumu, oyawore Kisumu chiewo nara geni kawuono rombe thoth kanyo Kisumu, miwane chal mar wach ka intiere e kaunti ma Kisumu. Ero kamana ahinya Cleophas, Kisumu ka ndio chiewo maber. Odiochieng' ma kawuono kaka ung'eyo ni wan kod campaigns mar ogai mar Azimio la Umoja wan Kenya Raila Odinga bende dhi timore boma Kisumu ka ndi chakre saa 8. Kisumu ka ochacho kendo oganda mor, josiasa mopogore opogore ochung' opogore bende temo mondo mi gitem gima Kisungu deno ni gimobilize oganda mondo mi gichop e alap mar stadium kanyo mondo mi ginyal yuoro e romo kata e campaign ma ogai mar Azimio dhi bede no endi. Githuolo ni endi kawere gi mago e weche ma bende ang'wa kel mbele kanyo gi sani kotenore kod twak ma wan go. An kod jochung' ka endi ma bende wadwa ni gimiwa pach gi lenwa to gin kaka jochung', gin lwenje mag kit chwech mage ma bende giserado godo kata ma girado godo e seche ma gin e thuolo mar siasa. Erokamano. An achak kodi mondo inyisa ni in kaka in achiel kuom jochung' kaka ng'ama miyo e thuolo mar siasa ka endi. Bende iserado gi lwenje mag chwech kata achiedh nade mage kata midhiero murado godo e seche ma une e nafas mag siasa ka ularo kome opogore gi joma chuo. An iluonga ni Catherine Achieng' Ouma, achung' gi chama mar MDG Market Milimani mantiere chama mar Azimio. En adiera makende ni wasebedo gi campaign mayot kendo gi pek matin. Kaka ng'ama miyo Market Milimani ka, kata wik mokadho nabedo gi buok mar ngimana kane bus park. Ka walaro weche siasa gi to ng'ato wacho ni kata kiyombo to ok dhi landi. To ka ng'ise ni an kayombo ti dhi landa, to ng'isa ni samoro ang' ne yudi mane daram tarik 9. Ma samoro dibed ni onge odiochieng' migoe kura. Koro magi ok gin weche makare ka kuom rawere matindo ka buogo ngima nyiminegi kendo ngima minegi mochung' e siasa. Jomoko bende samoro kendo ino ka ng'eny gin joma chuo, to joma chuo gi gin rawere ok kata dichuo moti ma jadung moti. En rawera ma dibedo wadwa, ma dibed wuoda, tiyudo ka bochunga ga yany motamre gi nono. Ayany mike kano akure mokarado go buoga. Koro gikaina gi osebedo ka duoko wachien seche moko, lakini nikech wasewuok e pap mar siasa abeda gi chir
ni adhi chung nyaka tarik 9 dhi yuda ka ngima tidhi gona ombulu market Milimani ward. Ero kama na enya machiegni mana mapiyo piyo kaka jachung nyalo roma ni midhiero mage kaka jachung misarando ko tendo kod lwenje mag kit chwech kaka joma mine nikech uchunge kome opogore opogore kombe giendi bende joma chuo larogi to jo thothne ji neno ni mine ok nyal telo inyalo wachango. Nyinga Millicent Omuya anomini ma seme North Ward gi ticket mar ODM okapogora ahinya gi gima Nyamera osewacho. Mokwongo nyaka sani dhano pod rango neno ni ng'ama dhako en ng'adhaka dhaka ok onego bed jatelo telo pod en mar joma chuo. Koro wadonje pap ma wachuno ji mondo understand ni kata dhako be nyalo bedo jatelo. Kako wacho na wuono kanyalo wacho ni ng'ato se threaten ngimana mak mana nwang'o ka supporters ga maki supporters ga kata campaigners ga ema bedo threatened. Apart from that ok en gima yot ahinya mondo ng'ama mama obed gi teko mar chung' to nikech pile economically irango tineno ni mama ok en ng'ama nigi teko financially mar chung'. To wi mago duto bende kaka Nyamera nowacho inwang'o ka jok mitiyo godo ahinya mondo yan joma mine gin nyithindo mambese nyithindegi. Tibiro nwang'o ni kata apart from mondo ng'ato rad kodi oyanyi physically samoro un kata forum to nitie gima iluongo ni social media. Social media koro rach mogik. Gina yenje madongo inje awito seche moko inje awito nyithindi bende ni social media kar kanyo. Koro en gima nwawuok ka wan gi chir mar donje. Ng'ato kaka anano kaluor nikech ang'eyo ni piem nigi challenges ge. Kamano. Ero kama na enya machiegni koro in king'iyo kamera kacha kaka jogo mabende kedo ne ratich joma mine. Inyalo lero ang'eyo wach ni endi challenges ma mine kale gieke. Ang'o minyalo tim mondo mi joma mine kodonje siasa to gibed garita makare. Gitim siasa ka gin gi chir ni nitiere jogo chik maritowa e siasa ka endi ma weche mawuok makoni mathiro gi kata mabuogo gi go inyalo duok chien. King'iyo An nyinga Lucy Odhiambo. Gima nyalo wacho wach mine onego wamigi watemo miyo gi that courage mondo gichung mbele gibede telo mondo oket ni mine kan wanawake kan women can, so we just want to strengthen them and give them the opportunity mondo giti gin be mondo gibed giwinjgi ok ni ng'ama dhako en ng'ama dhako en onego bed ni obedo ot gimbe nyaka gibede telo. Koro kuptenore gi mano gin ang'o ka koro ma onyal tim mondo mi girit joma mine mondo mi gibed protected e nafas kata thuolo mag siasa magidonje e ndalo yiero ka ndalo yiero. Peace. We should always preach peace. Like we preach to them there is peace. To nego engage all women in the society. Mondo ji ong'e ni nyaka mon be nyalo. Koro kaka jogo makedo ne ratiro ang'o minyalo nyiso jopiny kotenore kod rocho kiti kata gender based violence ne joma mine manie telo? Gima nyalo wacho ne oganda duto ni mondo wami joma mon joma miyo betelo mondo gimbe ginyal government waket mon nyaka bedi yes 1/3 kata equal yes. Ero kama na enya mana kamano Cleophas kaka isewinjo kowuok kuom jogo mabende ochung' malaro kom mopogore opogore kendo gin gi geno ni tarik 9 dwe manyien kata chieng' tich ariyo inyalo bil yiergi kendo gin gi chir ka giwacho ni kata obedo ni girado kod rocho ratiro mag kit lwenje kamano kata kit chwech mag joma mine pod gin gi chir ni telo to nyaka ginyal laro kod joma chuo mondo mi gin be neni gimbe ginyalo kaw kamano kotenore kod mago ang' na weyi ka ionge penjo moro amora mondo mi owang'wa romi seche mbele koeko. Cleophas an komi mondi dhi nyime. Erokamano ahinya Millicent Odhiambo. Ka waduogo iri ang' wadwa ng'eyo ni koro Raila Odinga ochopo kanye e kaunti ma Kisumu. Erokamano kuom sani ang' wadhi nyime kod twak marwa e studio ma Nairobi okinyi ma kawuono. Tantiere kod jolony penjo pod tiere ka penjo modonjo kae sani nitiere wach mantiere karka makoro adama nasome e mbui maro mar Facebook kaachiel kod mago mowuok e kaunti ma Kisumu mosesang' e range kanyo ka waduogo. Sani nitiere kanyo mawacho ni Omondi maka Devo Kwach wacho ni mano absolutely amazing. Nitiere weche mag Jaki Nyarmodi mwacho kanyo ni totally agree. Wacho kanyo ni midhier ni mamako mine siasa thoth. Wacho kata ni nem calling ne jogo ma ose nyuom gi jogo ma poko nyombo bende nitiere kanyo. Wacho kanyo ni married and unmarried. Wacho ni chunge kom mora mora dwaro ni bede yo machalo nade. Wacho ni mano backwardness. Wacho kanyo ni nitie moko bende ma
dhano yudo physical assault wacho ni inya cheng kata kaluore gino ma iye ne timo wacho kacho ni family breakup be wacho ni ne chuo ma ok support chung mar joutegi wacho ni gigo tentiere kacha Moses cases makamagi iyudogi kachiel koda ote mantiere kanyo mara Lewis Wudawasi Boda penj na jolony niya ere kaka gikonyo joma mine mondo bedi gi oteku e kind joma chwo e campaign mano be wach mowuok e county ma Kisumu mochwal kanyo koda Millicent Omuya kachiel koda jotelo mamoko mantie kacha molosi county ma Kisumu miwa pachi kotenore kod mago koro pacha to oyie kod ripodwa kaka ripodwa nwa Kisumu nikech kiwinjo weche ma Kisumu kijombaka ma Kisumu kuom mine wa mowuoyo tiyudo ka gima ripodwa wacha kaka giwacho no nikech weche mag threats weche mag daka gi gin weche magin okada Kisumu kende kata Homa Bay waseyudo gi mang'eny ma iwacho ni ng'ato en daka mari wacho ni ino nyuomi ka tomato wuodwa mara giwacho ni pok mama pok onyuolo onge nyithindo onyako noang'o onyalo okonya bedo kiongozi wasewinjo gi kaunti ma Kisumu kanyo bende jal malaro komno mara woman rep mabende oseyudo achiedh nade machalo kamano ibo yudo ka wacho ni pok onyuome to koro nem calling en gima nitie emomiyo mondo yud ng'ama miyo mabedo e telo kata sani king'yo in terms of joma dwaro governor motegno mamine e Luo Nyanza apani en mana ng'at achiel ma 100 nikech nyaka ibed gi gimoluongo ni thick skin as a woman mondo survive nem calling nikech kaka kinjo kaka miyo giwacho ng'ama yanyi en ng'ama rom mbas nyathini kosombaso wadu matin kapok inyuol bantie mine mosewuok oko motegno ma wanya mention machalo Mili machalo Milo Gesa machalo Gladys Wanga ntie mine mosewuok motegno ma wuok magiwacho ni an kata onge nyathi but adhi chung to they have proven to be leaders gisebedo leaders mabeyo jok mosebedo ka chung kendo yudo chung margi motegno weche gi mag siasa Judith ntie jok moko ma isebedo ka irango e paw siasa ka joma nyalo bedo ni gin mentors gi jok ma mine manyalo bedo ni irango gi kendo wacho ni e kinda mana donje telo ka ntie jogi maseneno ka nigi ranyisi mar kare mag bedo jok ma jotelo ma mine mantiere e kidienje mopogore opogore bedo od bura kata mago bende mantiere e assembly mag county mopogore opogore mage ma iseneno manyalo bedo ni itemo kata kopo kata kawo ranyisi moko kuomgi an my model osegabedo Amilo Gesa eni mana neno asebedo kaluwe we've been friends enena ni koro wanie chama mopogre lakini gik mosebedo kotimo kata ka en ayany kata ka en gimoro amora mitimone en gi chir and she moves forward ma naluo stoche kabisa to aseneno kaka opuonjo nyaka nyithindo maonge kaka inyalo kony and that is exactly gik masebedo kadwaro mondo ayud nafas mondo akonya ne the less fortunate onyalo bedo ni en gi chuny makare gimoro amora motimo nitie makare to mana kaka nodhi e yweyo ka wacho ni nitiere lwenje moko manyalo bedo ni goyi to gin lwenje mabiro mane pachi gimako chunyi tibedo kod chuny moro ma ohol ahinya kata kitimo weche gi mag siasa sani ka dipo ni welo kata koro nosikiri oko kendo korinoko chenro pod nitiere ma in go ke dhi mbele to koro kone oganda wa ma joluo sani ni koro ka yudo thuolo mar twa kod jopiny intiere kod nyabedo dang mag paro bende isekale to kane kale nitiere hocho moro amora mane dhi e kinde gi duto mane ikale lwenje makamagi ma bende samoro somo e mbui ka joma tindo ni kacha kod yany mopogore opogore moko kuomgi gima nyalo wacho ni gik masekale thoth iyudo kata e mbui iyanyi nyaka gi joma mon kan nitie dhako manoyanya seriously noyanya boyanya gi nyithinda boyanya gi family na iwacho ni donje siasa ko king'e nyaka gik moko mane kia kata gik mikia yani ining'eyo idak kata gi family ni to umor kaka untie lakini ng'ato biro bu nyisi nyaka kaka idak gi dichuo maonge pesa iwinjo taparo nu bedo dhako mondo kendi gima nitie ga en winjruok e ot koro en oyanyi bo nyisi kaka en emomiyo poko kende mano chuchunya ahinya mano chuchunya ahinya to mano nomiyo baka nyaka tua atua mane kawo bang' mano ning'eyo dong' ang'eyi en ng'ama ong'eyi kabisa ng'ama ong'eyi ma ng'at ma osebiro bu
iwene no siepu nyaka family bobi nyaka udi bonge nyaka ntindi ene modhi mbui kacha to yani odhi mbui to yani ma serious en ngama ise konyo nyaka financial en ngama ise tero kamora mora gupesi matino inen taito goro all of a sudden no you are supporting different candidates at the presidential level obiro bo yani bo oket gikma yani oketo gikadier te o wacho yani onyisi kaka ile dhako mofuwe momi dak dichuo maonge pesa ile dhako mofuwe momiyo dichuo mi idak go irundo makata kidhi kure onge gimo nyalo timo you see such things koro kaka ento na adiba a report ma very soon nyaka ibro ka one action because that is cyberbullying. You know there are some things you cannot accept. Gik makamagi Moses iwinjo kamana chiel kuom jochung kendo ja siasa kokale gik makamagi gigi nyalo bedo miyo chunyi obed maol ahinya kinde gi mag siasa nikech onge maber ni mondo miyo dhi omake nitie gik mathoth misebedo kata ka itimo ka gi kacha omenda isebayo kanyo gik makamagi oselal kuomi e kinde ma itimo campaign ji abilagi un kaka Frida kopogore kod chiwo paro mag chike ni gik mage monego bed ni timo ka gi kacha sani gin gik mage nyalo timo gik mage nyalo timo yor mag rango nikech ka en mantiere e wich kendo ka ntiere pachi oketi bedo koda koyo be nyalo maki ere kaka nyalo weche mag ocho gi bende uchwalo gi yes wachwalo gi nikech kaka Frida gima watimo in fact watimo gik moko wabwacho gi gik moko adek mokwongo to gima wacho en adier nikech ka wachako training marwa nwayawo academy women leadership academy wanwatemo tiego mine koro academy ni nwakawo mine from all the parties wanokwachagwa party obed Alice Wahome obed Milly Gesagesa obed ng'awo gini nwakelo gi Nairobi ka mine from the villages koro watemo tiego gi kaka inyalo deal gayangi kato gima chelo matimo I like the fact ni nikawo action nikech sheria bentie koro kik wayne ji ni koro ginyatimo atima gik moko kaka gidwaro nikech gidhi hinyi ka gisehinyo pachi inya bedo gi olo waseneno mine nikech kane wachako academy marwa wan gi mine zaidi mar 350 sani modhi manokadho modhi tin malo nambani kaka en for example kata ka for example ni party of promise gimoro but ingeni chunye be nyaka ne ol nokonya dhi mbele nikech koro konia inya bet kando to nikech chunye oseol wach ni afadhali ayud madhi yudo ni mondo ayud gina moro matin molo dhi mbele gi down but one gi psychosocial support mawachiwo apart from lawyers mwango e ground kecha one gi office ni adek Nairobi Kisumu gi Mombasa but one gi lawyers all over the country molongo ni pro bono lawyers but specifically wach gi en mar elections makiyudo gik machalo kamago kidwaro okil to wamiyo okil mabro mi advice for free onge gimichulo kata dichiel kaito marari one gi psychosocial support mwamiyo mine nikech apart from violence magi face you also face psychosocial support and that's why boy yudo ka giwacho ni suicide rate obedo mamalo ji negore ji timo ang'o kama nikech ng'ato biro paro ni ngima ni en mana violence mar physical but ng'ato nyalo inyi moloyo nikech paro mental health en gima duong'e en gima ng'ato koro nyaka wang'iyo gigote koro wan gi lawyers kinde mawami wan gi psychosocial support to wan gi nyaka material support masebedo kwa miyo mine including branding gi materials magitiyogo e campaign jogo manya dwaro chopo iri kapaka duogo iri Judith kendo ginyalo yudu kanyo wacho vision mantie Mombasa Kisumu kachel kono mantiere bore Nairobi ka gin kuonde mage to ntiere na moro moro ma jogi nyalo bedo ni goyo gin adiere ni gin Ramogi TV okinyi makawuono to konyruok makamagi ok ng'eyo kama ginyalo yudo jomoko manyo kinde mopogore mondo bi okonygi lwenje gi mag kit chwech gitimore kata e udi ni kata jogo ma ok ochung kata jogo ma ochung machuo monde gi kale gik machalo kamagi ginyalo chopo no yo machalo nade wan gi namba ma free kaito kaka nyoro ne wan gi jo fombo gi keyo e ofiswa nitie center mane wa launch center ni bro bedo man through the election time including after elections gi monitors bentie ground koro nitie namba ma en toll free migo nono ma kigo anytime ti iboyudo especially during working hours okanya wacho anytime kech gotieno seche moko kigo to kinya yudowa namba no en 0800 720 501 0800 720 501 kwa namba migo nono ma namba migo nono kaito tie namba be mar serikal en be ase wased be ka teme timake
Eto en achiel adek ochiko. Achiel adek ochiko. En ben mar serikal. Nyakora mage jonga wakete kanyo kendo kang wadu bende kono ne wakaw yweyo ma wakaw sani en mana mayweyo matin. Kai mako namba ne wi inya chako mana go e sani. Inene kanyo en 08 00 700 501 kata mano mar piny owacho mwacho ni nyalo chope e yo makare. Mano achiel adek ochiko. Ikete ka waduogo Judith Iknwa sigandi korida kono ai wechegi motenore kod wechegi mag hocho bende isemanyogi iyudo gi yo machalo kaka iwuotho to podi imedo mana nyiero e ndara ka jodusi yanyi kamacha iyudo chir makamano kanyo wacho ni en wang teko mane ma indio mane kana ngato yanyi koso jok ma yanyi ka mane gi wang teko ni en koni koso kocha koso wuotho makamagi wuok kure oduogo kono sigande mathoth kotenore kod wuoth mare tok welo mag UDA ne oserumo ngimane nochomo kanye kete mana ka pod wantiere mbakoromo. Oya, twende. Oya, twendeni. Twendeni bwana. Ni wakati wa sisi wa mama. Ni wakati wa kupunguza bei ya stima. Oya buda, twende. Buda, twende tukashukishe bei ya mafuta. Twendeni bwana. Oya majama. Twende. Oya majama twendeni. Bei ya chakula kimepanda. Na ndio maana sisi sote tunaenda kuishukisha. Boss, siogope. Ngoegi Maji kwa kila boma. Bei ya unga ishuke. 6,000 mfukoni. To make all this happen, get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Kitume mawakelonu otenore endhadhu magi. Kawa kikogi makare. Yud thumbe miero mapachoka. Kama mzuka umepanda twende paka chini. Kod pinje maoko. Baby follow my command like zombie. E chenro mag tiedero. Ngoma uwake. Kimwaga pesa ndalegeza. Thum Dagmor. Ramogi Night. Etira diane dala. Magite mana Ramogi TV. Kik iti kod sabunde mateko gi ng'eny kiluokori. Japo tuna tofauti, kila moja wetu ana sauti. Tuinuane, ushirikiano wetu. Tuinuane na ukaribu wetu. Tuinuane, tuinuane, tuko pamoja maishani. Tuinuane, ushirikiano wetu. Pamoja tusherehekee, sote ni washindi. Tuko pamoja maishani. Tuinuane, tuko pamoja maishani. Tuinuane.
Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakora muge jwang waseduogo mana kaka na wasingore ni waduogo mana kat wadhi nyime ma intilo mugi koro matwak man go kinyi makawuono wadhi mana achiel kachiel nyaka ir nyawadwa montiere go kae mano ja siasa mabende anyalo wacho kanyo ni pod nitiere akia ka pod nitiere pap koso ka ne sewuok e pap irito dok e pap kendo yiero mabiro after nominations koro ne party oloso koda ma atimo campaign mar presidential kod governor ma Nairobi. Piny ka weyo. Piny kae aweyo. Mi wacho ni joma mine nigi chuny moro mar ng'uono kendo weyo iwacho chiwo ng'uono. Ni ng'uono ne jal ma ka otiko mar UDA e ward Marika ma ilaro kacha. Ineno jalno kata kano miyo otiko. Ing'eyo kom mar MCA en kom ma affect jopiny directly. To ne okalar kode nwach okadware. No, nalaro kode nwach kako osebedo ga e kom no. Kony mose konyogo ji e area marwa no kod yonge. Makata nondik ji tije positions go mag area marwa mar Pumwani kuma nodhi e Wakia. Koro kata ka podi wanie chama achiel gimwawacho ni gimwaluo en leadership. Ma emomi winjo ji mang'eny wacho ni yiero mawang'ni kom ma pinyno kod mar mbunge mago kod kom mar governor mago kom ma affect mwananchi directly. Kamano. Koro kom kaka mano kata ka wanie chama achiel an podi okanyal make lwedo e kom no. Niwach wadwaro ng'at mabiro konyo ji piny kanyo kaka dwarre. Kamano kamachielo dang'ni mag paro kachiel kod bedo gi paro ma opogore bang' kane isewito koma kamano kata bang' yudo lwenje makamagi e mbui kachiel kod mago machieng' matimore e ground kacha kama intiere. Ere kaka ne yudo kony bang' kanyo nikech nitiere ponono inyalo mana konowa kaka oganda mawinji kendo neni okinyi makawuono. Gin paro magi mopogore mano donjoni bende nibero kachiel nade mag paro iwacho ni dang'ni mag paro bende nitiere kanyo mag wich iwenyo ka ni kod beta kacha wacho ni mano timore ang'o notimore bedo gi paro maricho kata mabecho e kinde gi duto inyakete kanyo. An gima anyalo wacho ni an ng'at man gi a very thick skin. Asekale gik mang'eny man gik moko kamago be ok nyal buoga. Kendo mag welo gi ok chandi kata ok chandaga. Unless ka ng'ato obiro bedo more personal e kaya anyalo confront kaka anyisi kaka maneno dhi na e social media. But jok moko gi wanwa nyiero kata ing'e an asebedo nyaka jatelo e Gor Mahia. To e Gor Mahia kacha e matek. Koro e Gor kacha be ene gimiya nyigo e mabe nyiero to mori to kendo giwacho to ng'ani kata kinyise kamae to okokuniga. Iwinjo kata dongine e gine e politics kanyo ibiro no jok mayanyi kaka iraracha kaka ang'o to yanyi kaka iraracha to kendo e inbox to biro seri. Koro mago gik ma normal magata winjo kanyo kuma nene nying moro wuokie e Gor kanyo iluonga ga nondiso on dispatch. To kendo mane nying makoro sani apakraga go malich mane be je we ground hashtag aketoga hashtag ondiso rach. Koro kendo ing'e ka giyudo gima ne ginyisi ka giwen biro duoki piny kendo mihero. Koro kendo gionge ayany machielo. So politics nyaki bi ka in very steady. Okenge moko ka koro mikawo mitero kuom obila ni omako jogo machiegni kodi
joera magi iwacho kanyo ni kochopo kanyo winjruok kindi gi jogi nikech ma midhiero mantie jal ichung e siasa intiere kod jaodi intiere kod nyithindi intiere kod anyuola mari kama intiere kanyo gin gikawo weche ge yo machalo nade imanyalo wacho ni gima konya ni jaoda en ng'at ma ok shughulika gi social media be ok nie social media platforms en gi Facebook WhatsApp onge but ani mana nanyise ntinda be anyiso because ok one friends e Facebook at least kaka ngano ne temo taga na I was untagging monde ka jok ma usika koda kabisa kikne but apparently somebody advised her that what she was doing is wrong to my nyalo tuwe both your delete by the time she was deleting the screenshots were all over Koron waseka o screenshots and Gino okwaya monda akaone atua because I was not the first one mano ng'atu mozo cyberbullying ibro neno kata samoro yanyo nyaka chuo oyanyo nyaka jothumbe magwa mag joluogi yani oketre ga no gerie kabisa mage tijene magi yanyo ji e social media platforms so an kaka jatelo I wanted to teach her a lesson on behalf of the other people mosebedo kotimon kamano so with me kata an kawuono mago be gik moko chanda ma nitiere jok mathoth manyalo bedo oko kacha ma samoro koro anadwa timone kamano mondo chieng' moro kik otim ni ng'at moro lakini an kata kanene bed nani the first person moseyanyo ok anega ko yanyo jok moko anda ng'wono ne because an mago be gik moko badhaga but ing'e koro ng'ama piny cha ng'iyo ni ka ng'ani yanyo aga kamae to wang' ni oyanyo jatelo makama ma ji oluoroga koro idwa nyisa ni ng'ama piny no obro bedo gi sei adier koro adwa timo on behalf of joman piny mabe osetimo ne kama okenge makamagi Moses wadhi ka gima wacho twako kiny makawuono doher mar kete ler ni nyaka sani nitie nyaka jogo mapod nitiere kor gweng' gimanyo kombe mopogore opogore gik mane Judith Anyango kale kogo siasa kampen kone mopogore opogore ponono gin bende gikale gwenge to gionge kod okinyi makawuono ng'wono gi en gimoro mantiere inyabedo ka gitiyo kod okinde okil kama gintiere kacha e grube maru kata riwruok maru mano mar FEDA kaitemo rango kaka utemo tiyo kod jok mamine makamagi makale chiedh nade makae koda kacha unyalo timo ang'o mondo thuolo margi mana kaka penjo mano piny kanyo gi Lois Wodawa Siboda openjo kanyo ni gin ang'o gini monyalo timo mondo mine makamagi makale chiedh nade gi maga lwenje makid chwech ma ng'ato neni ng'ama miyo gima kama ok ditim to mano biro kacha to inyo chunyi kendo chunyi tho kendo kidwa chung kendo unyalo jiwo ge yo machal nade kopongore kod tiegruok mabene onubago bure Nairobi kamara jiwo weche go magarita ang'o kendo ma utimo mag puonjogi kata kopogore gi siasa bende ochuno ni jitenya ka donje siasa jok ma donje siasa bed gi chuny mane chuny matek abila mara Judith koso ka in gi chuny moro ma ng'ato osekoni ni ati in kawuono onge to en mana onge kamano to kamano kaka imedo mana dhi to ihinyori kendo idhi mana lal lek mare mar bedo ja siasa bende lal gima dawachi kaka ja organization mar FIDA eni wasetimo ne minegi kaka wanyalo wasetemo tiego gi nyoro kende nwan gi agents mekgi wa train agents mekgi Nairobi ka gidok kawuono koro gima nwatemo kwayo nwa en mar jopiny okata ne minegi minegi wasetemo mosekadho an gi mine mang'eny mosekadho nomination to our calling kaka FIDA ni osechopo sama koro nyaka watem miyo mine telo waketuru mine telo ok ni mondo wayud mana to third gender rule no kende but apa ni ng'ama miyo onego koro watemne wane kaka gidhi tiyo miyo mosekadho gi mar ariyo nikech violence ni wane ma watime mine matime chwoe matime kaka ineno kaka wacho ni ng'ama ne yanyen ng'ama dhako koro nokwayo ni mondo wawe ng'ato ochung' kod wachung' wami ng'ato thuolo ne mar chung' wawere ugayany wawere ugweche dhawo wami kila ng'ato thuolo mare mar mondo gichung' kaka FIDA wantie kaka wacho ni wan gi okinde kunde e piny mangima kaka wacho wan gi joma chiwo psychosocial support
kaka wacho wan gi namba no marwa ma free no kaeto watiyo gi police be nikech nwabiro gi police nwakelo nyaka police e Nairobi all the commanders from all the counties mo train gi kaka ginyalo approach women ke samoro be some of the perpetrators mag violence gin police kaeto watiyo kendo gi IPOA which now is dealing with police. Koro there's so many units at ground kachacha mangiyo ratiro mag mine makirich e namba wani to wabo directi kama idhi yudo kony kaeto mara dek wasebedo ka watiego nyaka jo healthcare professionals nikech seche ma idhi report gini ka hospital health center kachacha nyaka ng'ama biro kaw details go nyaka kaw evidence gango for example joma face violence nikech report ebo ne nitie nyaka sexual violence joma face sexual violence mine mosebedo katemo campaign gotien mobedo attempted rape mago gik ma nitie nyaka e report wakachacha koro nitie kaka wasetrain nyaka joma tiyo hospital kaka ginyakaw evidence gi koro watiyo gi police watiyo gi IPOA watiyo gi Kenya National Commission on Human Rights watiyo gi joma moko ma nie ground be koro so long as ni ichopo kuoma kata in ngama nie community kacha kineno ka ngato go through ngato face gima chalo kama to igochonwa kirit ni mondo ni ineno tikadho to en gima nyamiyo kichopo kuma to wanyotimango wanyachiwo kony imake mana gi kanyo nitiere koro report makamano mawada neni gik mage mantiere kar kanyo koro kanyo nitiere report mopogore mano golno mar FIDA nitiere gik mathoth mantiere kanyo wada mana rango gi okinyi makawuono ni e county ma Siaya gi Kisumu giwacho nade piny mar Kenya bende gik mage mantiere kanyo dwe mar ang'wen nyaka dwe mar auchiel higa ni counties mar lwenje magir yose timore no kanyo Kisumu 40 kanyo Siaya 59 Nairobi 40 kwan mamalo ahinya Siaya ntiere kanyo kamachielo bende wadarango mana kumachielo bende mantiere kanyo e lwenje makamagi gisenenore e counties mage wach mar report mar FIDA owacho nade kamachielo bende wada mana rango ni counties malwenje osebedo ikid chwech mathoth wacho ni pod gidhi mana nyime mano kane gintie kacha adek mokwongo neno kacha Siaya Kisumu kachiel koda mano ma Nairobi kericho ni kanyo gi 33 Marsabit ni kanyo kod 30 Kisii 26 mago counties malwenje mag kit chwech thothe dwe mar ang'wen podi nyaka dwe mar auchiel wadhi nyime county ma Kiambu ni kanyo gi mago kit chwech lwenje ma kit chwech tine mane county ma Kiambu ntie achiel Bungoma mano Baringo Baringo ntie kanyo 2 kachiel kod Lamu magin 2 Turkana bende ni kanyo kod 3 kachiel kod Wajir mago bende nitie kanyo dwe mar ang'wen mago gik moko manyakora mwege jwang' mine malaro kombe mag siasa mopogore jalob jatend piny Kenya gin kanyo ji 3 mago nyaka sani jomwang'eyo jogo malaro kom governor ka irango gi kanyo yotiko mopogore kom governor jogo malaro gi gin jogo maromo 23 kom mag od bura mine maromo 340 laro gi wadhi warango bende jogo malaro kom mag siasa mar Senate 42 jalup gavana 57 MCA 1187 kwan mantiere ka kom mar MCA okawo ji mathoth ahinya 1187 ka ineno jok mamine gi Judith gi thoth kendo ginoko kata ka gilaro kombe mopogore ginyalo bedo e yo machalo nade nikech ka irango sani nilaro komno mar MCA jogo malaro komno e piny Kenya kirango gi duto nonro ma ogol kanyo kod duol riwruogni mag okinde miluongo ni FIDA ineno ka nitie moko ma bende okale achiedh nade makamago to nyaka sani iwacho ni chunygi osetho kendo koro ok gidwa kata chung' kendo e siasa to sani nitie moko modong' nyaka sani iparo ang'o ma gitimo mopogore manyalo miyo pod gidong' e lwenje makamagi kind chuo ma bende laro kombego gima nitie ni mon ma podi odong' nyaka sani gin mon ma podi gin gi chir ma siasa be dwaro chir siasa ok dwa ng'at mayom to jok mosebedo kanyo for a long time be miyudo ma podi nie kombego gin gi backup wach kionge be backup be ok inyal tobwa nyaki bed backup nitende ang'o e siasa ka koro kirang nyaki bed gi support from the party ing'eyo party kochung'
kideto to giwacho ni ni magidwari kata ka chuo yanyi kata kango podi ibedo in gi chir mar podi bedo kanyo matene ne sir mar wuok e duon bura ema nyalo bedo ni tin ne jok mamine koro ka parties go o support mine kaka dware mine mang'eny mabro dong e siasa lakini ka giweyo gin for example no oi to podi onge hatua mokaw ni ng'at ma osebedo kularo go kom mane kaka gibro wuok. Nitiere county moro madani koro waranga ne Moses kono ne chal mar wach kwan magu manugolo wan kanyo gi Siaya man malo kanyo kwan ma lwenje go mag kirchwech thoth ahinya ne jochungo mantiere mana kaka nugologi odiochieng' manyoro miwane ni county mantiere kod matin ang'o ma gitimo mopogore gi county man gi kwan mamalo mondo mi kata jok mani malo ka nyalo puonjre gimoro achiel ariyo adek moko e kanyo mondo mi gikonyre kaka oganda ang'o ma ginyalo timo mopogore mondo giduoke piny kawuok 59 ma Siaya nyaka achiel matimore Kiambu kata ariyo man Baringo kod Lamu. Okay, nitie correction ma abo timo Kiambu ne gina report ma ayudo ne gina biche okay na chiel na think ne mistake gi printing mar report ni but gima abo wacho nitie gik moko ma en cultural nikech en ng'iyo moro ma maybe en ng'iyo mosebet ma wasebedo gi ng'iyo mar maybe nikech ibo counties me kwago ibo yudo ka ayany ng'eny seriously ayany ng'eny kabisa gi threats to violence to hapa ni nitie culture moro ma set up ne yude ma hapa ni ok ber ahinya hapa ni culture ma onego wachak gorego onego culture no wachak gorego kaito nitie moro mar ariyo to proximity to the law to law enforcement ibodo ka kamachalo Kiambu ibodo kan tie there's a lot of police presence as opposed to the villages me kwa magdala nikech ibodo ka dala kochacho the villages ma Mount station is also difficult kada kinyo within Nairobi set up na ibodo ka ni malo but malo from mostly the informal settlement but informal settlement areas if Kibra you go to Madare anywhere there's informal settlement kanye miudoka there's a lot of that violence and then Nairobi can do there's a lot of access to online harassment bodoka online harassment team again so Kiambu and Siaya they are quite different cultural because if you go to like our counties in Siaya you see these things they happen everywhere obede kanisa obede wedding obede liel obede angoso all these things are happening. Some of them I've witnessed personally when I go to do some monitoring within the counties. Like recently, Nanoma Bay, to one of the governor aspirants, Neni Kanyo, to lwenyo wuka between the governor aspirant and some of the supporters of the women aspirants, just because of the language that was used about this woman being a woman monument from another place, while this person who is vying for the governor is one of our sons. So see, those are the cultural differences. Ma waparo ninya bedo ni keto. They need to be high. And then another thing ni report ni magi cases ma wayudo. Pengine cases mang'eny en ma ok oyudi. Magi mobedo reported mobedo documented. Nitiere oganda manyalo wacho ni wanya bedo kod lokruok mar paro e yo machalo nade nikech oganda kanyalo wacho ni yanyo ng'ama miyo en gimoro ma ung'iyo go e gweng'u kata ni gimoro ma ung'iyo go kata ing'iyo neno katimore alwora mari lokruok mar paro ni nyalo chakore gi jok mage nikech nyalo wacho ni nitiere jotelo mantiere kor gweng' monego bed ni nyayo kwe kendo nyayo winjruok makare kod oganda ka irango matut ochako koda kaka ng'ato koso nitie ng'at moro mwarito mondo wuog oko mondo obi olok pachwa mondo warang jok mamine bende kaka jogo man gi teko kendo ka wajiwogi mondo gikaw kombe mopogore opogore mag telo i oganda. Gini chako kuomi kaka ng'ato kaka a family man nikech kaka wuoyo oda e kaka wuoda ma teenage cha bro chako wuoyo nikech aparo kane wadongo to ne yanyo ng'ama miyo ne tek gino cha nok nya wuok e dhogi kato another thing manya wacho ma it's very very important sani ngeni access to gik machalo alcohol gi drugs is very easy as opposed to chon sani access to gigi koro ngeni seche ma omi yudegi gibe access mar alcohol access mar drugs and that's across the country mano kanya wacho ni en kaluo kende is across the whole nation kamora mora mideti bodo ka yudegi first of all gionge jobs
Gechan mondi mia siling 200 mondo ayany ng'ato, it's difficult, it's impossible, it's not even difficult, it's oknyalre. Tubo ka yudhi ni eno beda mtaka chacha, to anabiro, anbe nase chunga, kora it's something that I know happens. Yedhi kanya ti collect, kata sani adwaro, kata sani mawueni, kadwaro yudo 500 youths, ma akamio gimono to dhikelo lwenka mono tadhi yudo. So access to that, and thus poverty, is something that is really affect violence kabisa, especially within the informal settlements areas. Wade mana kagima watieko, to koro ka watieko koro chutho, wade mana winjo pacha Judith Anyango, ka wan kodi kaka watieko, lwenje osebedo kanyo, isekale, iseyuak, piwangi osewuok, kendo iwacho ni ka piwangi owuok kanyo, Nyasaye ya winjo ga kwayo ni kendo yuak mari, kinde gi watieko kendo oganda chomo yiero. En ang'o kata ote mane ma entiere go ne jogo machung', ne jogo masiro gi lwedo, jogo mok sir gi lwedo, wachomo yiero, ote mari nyalo bedo mane ne oganda ka koro watieko to okinyi ma kawuono. Tenya jok ma mine wetene mantiere oko kanyo malaro kombe mopogore opogore. Gima nyalo nyiso mine malaro kombe oko kanyo, gibeda gi chir to kik giluor. Nwach chuo mang'eny ok dwa mondo mine oyud nafas, because telo mar mine ler moingo mar chuo oko ka. Ing'eyo ng'ama mama emong'eyo lit nyathi, emong'eyo nyathi ma dwaro basari. Ing'eyo ng'ama mama koneno nyathi moko dhi e skul, obro penjo no ang'o ma nyathi ni ok dhi e skul. Ma tendo opogre mag chuo. So it's high time mondo ging'ang'ana, kik giluzo nyaka dakika mogik. To with time, ka a constitution marwa, mine issue maru 2/3 majority ni, ka ibro ketie maanani e katiba mar Kenya, leadership mar mine bro medre Kenya ka. Kamano. Ogonero kamano kubro thuolo Moses wach mari mogik ka watieko to okinyi ma kawuono. Wach mara mogik en kwayo ma wasebedo go kaka FIDA, wan gi campaign miluongo ni Voter Dada, walikuwa ni mondo Voter Dada, kato kwayo community kakiwacho ni etelo mar mine ler. King'eyo kata kama chalo Rwanda development dhi malo nikech telo mar mine. Kato parties, oko parties ka seche magitimo nominations. Ing'eni seche moko jo piny penjo ni wami mama ni nang'o to mine mosemika pok gitiyo. Koro kata wan kaka FIDA, kata kwa wadwa ni mondo yier mine, watu wadwa ni mine ko yieru to tiuru. Mondo mi dada moko ka chance, ma koro ka watimo campaign ni kendo, to jidi wacho ni mine gi otiyo. Koro joma timo nominations, yeururu nominations mine motegno. Mondo ka wadhi yudo 2/3 gender rule ni kaka party list onego bedi, but wakwayo ni mondo yier mine motegno, mine mung'eni dhi tiyo, ok ni ng'ama wadhi keta kacha nikech maybe en owadwa kata nyaminwa moro ineno. Mondo wabed gi thuolo mar kono jopiny ni mae gik ma joma mine nyalo timonwa kaka my mheshimiwa wacho ka. Otherwise mane kwayo ma ango kaito mogik en ni wantie kaka jo FIDA, kaka wacho ni wan go kinde e piny mangima, wan gi joma provide psychosocial support. Koro kineno gimoro matimore namba no achiwo, kendo anyalo temo ni mondo kieto mondo anuoe, en 080 00 7 2 0 5 0 1. Koro gochnwa uru kaeto wabo neno kaka wakonyore mondo wakony minewa manie ground. Erokamano ahinya Moses Okinyi kubedo thuolo ma to kodwa okinyi ma kawuono. Koro wasechopo kanyo saa 5 mar onyango. Koro da mana tieko to kamano. Erokamano ahinya Judith Anyango bende kuom bedo thuolo machalo kamano. Nyakoro mwenge jwang' mane makelo giko mar twak marwa mar okinyi ma kawuono e chenro mar mbako romo. Kapok watieko, we waranga ne gigo matimore e kaunti ma Kisumu, ne wageno ni Raila Amolo Odinga ma en ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi yawo chenro mag pi mantiere kaunti ma Kisumu, mano ma Otonglo kachiel kod mano ma Riat. Owinjane kaka chenro dhi nyime kaunti ma Kisumu. But the Lake region itself, it means the Lake region of Tanzania and Uganda are going forward. We intend to make use of Kisumu as a hub going forward. As you can see, the President launched the railway line coming here. We intend to bring the SGR from where it is stuck around Narok
rising to Kisumu here, so that we can then from here offload and take the steamer services going across to Mwanza, Musoma, Bukoba, and also Port Belly in Uganda. That's a project for the future. And therefore, let me just say that I'm happy to preside over the launch of this project, water project here, and I say that this project is now officially launched. I have the pressure. Also, I did a subdivision here, and I'm handing over to the Lake Victoria South Water Works now the title for this land here. Kora seti ko wajino. To ngeni odwa dhi cho odhi ngin Luanda. To Luanda to odhi Majingo. E podo we puro Kisumu ka. To ngeni ka wuono odhi Kisumu yes. Odhi Kisumu. To gimodo na watu kaeri. Odongo langwan kende. To jawad dog didi debe. Oh, come on. We grew maber. I don't know we grew maber. Because I don't know to go kura ni jowa. Walaro mamalucha. Kama kama malukucha. To pii kama ni kuchalkoda. Kuneka roko machunga. Kuneka roko machunga kuzi. Kunena maber. Kunena maber. Kunena machunga nyade uchiel. Winja. Kuchakiri MCA tiwacho ni ODM. MCA. MP. Women rep. Senator. Governor. Kaeri adwaro mondo ugo kura ni na duka nyaka One team, Machunga, come on. You go to the young woman. You go to the you come to think about it. I don't go to your pump future. I don't go to your pump future. Oh, come on. I don't go to your pump. Oh, come on. Oh, yeah. Governor, okay, we'll say, come on. Come on. Oh, come on. Senator. Give me senator. I don't know what I do. Women wanaongeka, women wanafungia mabele. Ya kamani, ya kamani. Muje Kisumu, utakuwa huko ndio tutapata nafasi ya kuongea. Pili, hata kama mtu atakuwa mgonjwa na iko hospitali, tumtoe huko apige kura na tumrudishe hospitali. Nasikia hivyo. Hatuwezi kukubali
does inawezekana mean to you? Inawezekana inamaanisha elimu ya bure kwa watoto wetu. Kwangu inamaanisha matibabu ya bure kwa kila mtu. Inawezekana to me means 6,000 Kenya shillings to poverty-stricken families. Inamaanisha kupunguza kupanda kwa bei za bidhaa. Inawezekana means a corruption-free Kenya. Inawezekana inamaanisha job creation kwa sisi mayouths. Support ya biashara kubwa na ndogo. Ufufuo wa uchumi. On the 9th of August, let's all come out, vote Azimio, vote Baba na Martha, and see our country conquer all the challenges we are facing. With Baba na Martha, inawezekana. Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung'ne omenda. Ongerengo makato bed tiaga. Werengo de kan chunka bwana. Makuru tek manade awa. Nyar meja. Nen gi pesa, she bought her freedom. Asto ino chulo bond. Asto we enureye. Awache ni biki. Or ni dongi ni kapodi timo neri no peso. But I'm talking to a mon. Oh, okay, sorry. Mama onge gisetere rumand. To chapede ga gin chapede mayo. Akuri nyata ino no timo ni gicha. Chris Owino ka Nairobi. Ma Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Technical and Vocational Training College for the Blind and Deaf en kar tiegruok moyiedhi kendo matiego jogo modak gi ng'ol kaachiel gi atamalo 30 mar jogo maonge ng'ol. Wachiwo tiegruok ne jopuonjre mag Afrika ma Ugwe gi madiere kendo walonye tiego jok man kod ng'ol mopogore opogore kaka ng'ol mar neno, winjo, joma winjo mos e kind mamoko. Ka idwaro yudo tiegruok, or kwayo ne kepo mar dwe mar 9 kata September 2022 kod January 2023 intake ne courses mag TVET mopogore opogore. Wachiwo tiegruok e rang'iny mar diploma, certificate and artisan mar Shiatu Japanese massage, Kenya Sign Language kod duoko ng'ato yo makare kata rehabilitation. Secret Technical and Vocational Training College for the Blind and Deaf, skills for life. Nyakaramogi Ajwanga machiegni eneno mar otonglo mariata mano mabende kawuono aka bende Nyakaramogi Ajwanga weche mabende donjonwa nyaka sani en ni jatenda migawno mar arita e pacho kae mano Dr. Fred Matiang'i osewacho kata olanda yanga ni mano chieng' tich ariyo mano juma manyien ma en tarik 9 dwe mar 8 higani en chieng'no mabende biro bedo chieng'no mabende wanyalo wacho kod dongere ni en public holiday kata en chieng' yweyo. Aka bende oketo chieng'no kaka chieng' yweyo mar mondo mi jo Kenya duto oyud thuolo makare mar wuok oko mar mondo mi gidhi giluto mbulu e yiero maduong' mar dwe mar 8 higani. Nyakaramogi Ajwanga chieng'no ken chieng'no mar nindo e ot. Neni wuok oko imondo chiew kendo idhi luto ombulu mari kalore ni luto ombulu en ratiro mar jo Kenya duto ama bende nitiere pachoka. Ka kamano Nyakaramogi Ajwanga kawachako kod moko kuom weche manyien mabende wantiere godo kinyi makawuono en ni jatenda piny Uhuru Kenyatta akawuono igeno e county ma Mombasa e chako ayanga
chenro mopogore opogore mag dongruoge. Gie thuolo ni watudore achiel kachiel kod George Aoko ka entiere kaunti ma Mombasa mar mondo mi olernwa ni ikruoge mage moseketi mano motelo ne limbe mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta e kaunti no ma Mombasa. George Aoko. Erokamano ahinya awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma mana kaka iwache no kawuono wantiere gi chenro mopogore opogore ma ichan sidhi ayanga gi jatend piny Kenya mano migosi Uhuru Kenyatta. Kama antiere ni sani antiere e dier olalo mano mar Makupa Causeway ma en achiel kuom chenro ma jatend piny Kenya migosi Uhuru Kenyatta kawuono chano yawo ayanga. Inyalo neno ni en olalo moger manyien ka picha maro nyalo mana nyisi godo. En olalo moger koni entiere gi lanes 4 koni bende entiere gi lanes 4. Ten olalo mosebedo ga kakelo wich bar to chutho ne jogo mawuok e gwenge mag Changamwe kod donjo chula ma Mombasa. King'iyo kama wantiere ni ma en dier olalo ka en motudo chula ma Mombasa to en bende motudo Changamwe kata bathe kanyo nitiere alap mar ndeke mar International Airport. Koro yudo ga ni kinde mosekalo kaendi ne bedo ga gi dhungruok mapek ahinya mar nyamburko apaya ni ne rach ga mokalo to yudo ni oganda mathoth ne ywak ahinya ka koni ndeke yombo gi nikech kaendi ne nitiere ga dhungruok mapek to apaya ne rach mokalo. Kato kwang'iye yudo ni oganda mathoth bende mago ohala yudo ka containers mane wuok e port ma Mombasa kaendi kama ne giluwo koro dhungruok mapek ahinya bende ne bedo. Koro mano e achiel kuom chenro mano miyo piny owacho okone nyaka to ging'ane dhungruok ma ende timore kae makoro kaka inene sani endi koro en nyamonge kata king'iyo ok inyal yudo dhungruok mar geche entiere bathe kon gi koni. Koro wageno ni jatend piny Kenya migosi Uhuru Kenyatta biro donjo kaendi chak around saa 6 kanyo endo kuma obro sidhe ayanga apaya ni endi. Kopogore gi wach sidho ayanga apaya ni endi jatend piny bende igeno ni biro donjo e wath ma Mombasa mantiere mana batha kae kuma bende odhi yawe ayanga wath manyien mar teno meli madongo makelo mafuta kata mideno ni Kipevu Oil Terminal. En wath manyien kendo iwacho ni lach mare kata duong' mare en mano manyalo teno meli 4 nyadichiel kipimo gi mano mantiere sani ma en mano manyalo telo mana meli achiel kende kagolo mo nyadichiel. Koro kowuok kaendi to obro rawe wath ma Mombasa kuma obro sidhe ayanga terminal manyien mideno ni Kipevu Oil Terminal kaeto biro chiwo thuolo ne meli madongo makelo mafuta kata mago mag gas bende yudo thuolo mar golo mabiro pacho ka e yo mayot. Bende wachore ni te olach kendo biro bedo kochiwo thuolo ne meli mang'eny tenore nyadichiel ka golo mo kidek okang'no kidek miyo nengo mar mo dog chien nikech sani wachore ni piny owacho chulo pesa mang'eny ka rito meli ma obede parking e dier nam karito mondo mi achiel mantiere owuogi eka chiwne gi thuolo. Kopogore gi wach Makupa Causeway ni to gi dho nam Kenya bende igeno ni dhi yawo factory mar rech mano midendo ni Liwatoni ma bende nitiere e chula ma Mombasa. Kaunti ma Mombasa ong'ere ni en achiel kuom kuonde ma oganda mathoth kata jo mang'eny geno ne wach mar lupo kata timo tij lupo to gisebedo ka giywak mokalo ni kinde mokalo onge factory omiyo samoro rech magimako samoro kethore nikech gik machalo fridge kuonde ma ginyalo yudo chiro mapiyo piyo bende samoro bedo maonge. Koro factory ma Liwatoni ma bende en achiel kuom chenro mag piny owacho mideno ni Blue Economy bende igeno ni biro konyo ahinya e wach neno ni jolupo koseluwo rech to yudo kama ginyalo kano gie kata giyudo kama ginyalo keto gie kapod gimanyo chiro manyalo konyogi. Kopogore gi mano bende kaunti ma Mombasa kawuono wang'eyo ni nitiere siasa. Wang'eyo ni jalup jatend piny Kenya migosi William Ruto kawuono biro kaendi kendo biro go tach e alap mano matononoka kuma bende igeno ni odhi bage siasa mare mogik e kaunti ni ma Mombasa kapok dhano otimo yiero. Magi gin mana moko kuom sigana ma waluonu e kaunti ma Mombasa kae kendo wabro medo nyiso janeno marwa mar Ramogi TV kaka weche medo dhi. Erokamano ahinya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Weche makamago ibiro luonwa machiegni kendo weche makamago wabiro kelo ne joneno magwa achiel kachiel e kinde ma bende wabiro yudogi. Kata kamano nyakwara Ramogi Tv bende wagoyo mos ahinya e wi ng'ikruok matin e yor tudruok kod George Aoko. Kawadhi mbele en ni jang'ad bura e doho mamalo mano Mugure Thande owito oko wach IEBC golo tiyo gi register ma aching' ma ogo chapa e yiero ma juma manyien. Kamano bende IEBC ochiwo wach mondo okaw okenge duto mar neno ni ratich jogo mochwalo ng'ur kod jo Kenya duto orite yiero. Doho medo ni IEBC oketo kenge maneno ni onge jaluto mbulu moramora motama luto ombuche. Kong'ado bura no Thande owacho ni wach IEBC ni register ma aching' inyalo lok oko okoromo mar golo tiyo kode komedo ni kata manyasani bende inyal lok.
Kawadhi mbele eni gavana ma Kilifi Amason Kingi owuok oko mar siro mano jalup jatenda piny William Ruto ekao komno mar tenda Kenya. Oseo Raila Odinga kowacho ni pok odeo ngima jodaka e gwenge makono kanyakla kod dongruok ma kaunti ma Kilifi. Omedo ni weche mag lope kod uchumi ma Kilifi ema nyaka ng'i mar mondo mi okel dongruok makare ne jodaka e kaunti ma Kilifi. Hasijulikani basari zinapewa habari baada ya kadu kaunti peke yake ambaye hakupeana kura. Safari hii Mkwani lazima apatoe heshima yake. Safari hii sauti ya Mkwani lazima isikike katika meza ya kitaifa. Na ndio maana kuanzia gavana tunaweka gavana wa chama cha nyumbani, chama cha paa. Siku wako inapiga kura, ukiondoka nyumbani kwako usiwe na mambo mengi, sema nataka mapaa matano na Ruto. Mapaa matano na ukifanya hivyo tumemaliza. Nyakora Ramogi Juanga gie thuolo ni yena mar mondo mi akau yweyo matin tok yweyo marwa abiro duogo mar mondo mi ami weche mamoko manyien mabende waluonu machiegni odiochieng' makawuono. Kik idhi mabor. Historia ya siasa za taifa la Kenya haziwezi kukamilika bila ya kutajwa kwa jina la kiongozi huyu jasiri, mzalendo, mwadilifu na mwaminifu, Raila Amolo Odinga. People of Kenya have said that they want to see change. Ni wakati wa mwamko mpya, wakati wa Kenya kuwafikia azimio la kuwa na pesa mfukoni, wakati wa kupata baba care, kupata kazi kwa wote, uchumi kwa kina mama, kupata elimu ya bure hadi chuo kikuu, na ni wakati wa kufukuza njaa kwa kuimarisha uzalishaji chakula, upatikanaji wa maji na ajira kwa vijana. We are going not only to assemble but also to manufacture primary products here. We are going to manufacture electronic products here. Haya yote yanawezekana naye Raila Amolo Odinga, kiongozi mwenye azma, msimamo wa kuunganisha Kenya pamoja. Kwa hakika inawezekana. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Ma opogore en mor nyadiriyo, puonj nyadiriyo, kod yore mag manyo mor kod yweyo nyadiriyo. Ka watudore kod osiepe moa kuonde mopogore opogore e Kenya ka, yud thuolo mar bedo mamor kod miel manyasani. Taekwondo, mchongwano, nasikia kina Briana ni wadozi hadi wanapeleka kuku kwa kinyozi. Dusruok, uongo ndo wewe, kod moko mami. Sitandawili, rogo mar nyithindo mana Ramogi TV. Injili kelo mor, injili kelo kwe chunywa. E injili kalo, wakelo nu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla, kendo wajiwore ka achiel. Gineno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Kama wayudo e chiem chuny, kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye oheri nyathiwa. Kik ing'adi chunyi wuon ni an ok ohera.
Kaitai kod Jilo Jamwaka, Roda Nyarko Kitmo, kod Ken the DJ. E chenro mar Injili Kalo, Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo mondo adhi mbele kod weche manyien e chenro ni marambaka oromo. Kama joma mine e kaunti ma Busia ijiwo wuogo koka rombgi tarik 9 dweni olutombulu mabiro kelo negi lokruok makare. Kaluore ni telo maracha kelo hinyruok mathoth ne joma mine. Koloso e kar chung' od bura ma Butula e kaunti ma Busia tok romo kod johala ma mine, jatend mine e duond bura mar ODM Beth Siengo osingo ne joma mine ni kweth mar Azimio nigi chenro makare mar ting'o malo ngima joma mine kod ohelni maggi. Siengo owacho ni obiro romo kod mine duto mawuok e kuonde chung' od bura duto 7 e kaunti ma Busia mar jiwogi mondo mi gibigi chiew gidhi gi luto mbolo ne Raila Odinga mondo ngimagi olokre kotenore kod manifestos mag Azimio. Lala salama. Kuhakikisha kwamba tunapata na kukutana na kina mama kila sub county ama constituency. Kuhakikisha kwamba wamama wamejicommit, kuhakikisha tarehe 9 Jumanne ijayo wataamka asubuhi na mapema waende kupigia rais wao wa 5 ambao ni His Excellency Raila Amolo Odinga akiwa na mama Martha Wangari Karua. Kwa hivyo kura zote Sambusia wamama wamenihakikishia ni za Raila Amolo Odinga. Ukikosa kupiga kura, kiongozi ule ambao unaona hana sera za kutosha ndio utapata, sababu kura yako moja umekaa naye. Pengine wewe ungeongezea, huyo kiongozi angepata. So naasihi kila mpiga kura tujitokeze, hii ni demokrasia ya kutafuta kiongozi ambaye atalinda wewe, atakuongoza wewe. So ni vizuri wewe ujinyime nafasi ya shughuli zako za kinyumbani. Tunaomba baba akichukua ushikano, kitu yenye amesema ya kwamba atashughulikia watoto upande wa elimu, tunaomba akichukua hiyo ushikano ashughulikie hiyo elimu na kutuboost upande wa biashara. Kama sisi tuko kwa table banking, akileta hiyo mkopo tutashughulika nayo na tuko na imani itatusaidia na itatufikisha mahali. Na tunaomba kura kwa baba. Baba apite kura. Tutashukuru sana. Tutajifunia, tutaamuka mapema, tarehe 9 tutakuwa kwa msitari. Baba atapita. Na watu ODM tunawapenda sana. Najua baba atapita. E kaunti no Mabusia en jalaro koma gavana Mabusia giotiko mar DAPK Moses Mulomi owuok e ng'welaro komno ndalo 4 tidhie yiero kendo siro jalar komno e otiko mar ANC John Sakwa Bunyasi. Mulomi owacho ni wuodhe e laro komno osebedo gi chochni modhuro kendo yie weyo tok twaka kod jatend duond burano Eugene Wamalwa kod jatend Azimio Raila Odinga. Kata kamano iseye kuom siro jalar kom e kweth mar Kenya Kwanza akaw kwayo jolutombolo Mabusia olutombolo ne Raila Odinga. They don't deliver to you. Talk to them directly. Okay? Directly. Mimi mwenyewe ningependa kusema hivi ya kwamba mimi nimekuwa mwanachama na bado niko mwanachama wa Azimio nikiwa kwa DAP party, na ningependa kupigania vilivyo Raila Amolo Odinga awanie kiti cha president Kenya tarehe 9 mwezi wa 8 na tuwe na 5th president ambaye tunajua anaweza kutekeleza kazi ya Kenya vilivyo. Ya pili ningependa kusema ya kwamba kwa sababu ya hiyo vikwazo ambao vimekuwako na kwa sababu ya ile discussion ambayo tulikuwa na His Honorable Right Honorable Raila Amolo Odinga pamoja na CS Wamalwa, mimi na mwenzangu Tom Ipamai tutaendelea kwa king'ang'aniro cha ugavana wa Busia.
Obila e sub-county ma Samburu East seyo josiasa kuom thiro chenro magi mag kedo gi bunde ma jomaundu ni godo ataro mar chik. Kagiwacho ni josiasa siko ka chulo ne jomaundu go rambun mondo wegi thuolo ka osemakgi. E kinde romo mar kwe manobagi kod riwruok manyayo weche mag kwe Isiolo manokelo kanyakla obila, ruodhi kod jokanyo mag riwruogno mawuok Isiolo North kod Samburu East, kwan mamalo mag bunde ma jopiny nigo ataro mar chik ema nowacha kaka gigo makelo medruok e maundu e gwengego. Koloso elo jogo mochung'ne arita e sub-county ma Samburu East, Superintendent mar obila Juma Boy Obata ochiwo siem ni ok gibideo josiasa moramora matemo thiro chenro mag kedo gi maundu. Omedo ni gibiro timo apedha e kinde gi mag yiero mara manyo jomaundu bunde kod thiro chenro moramora mar tulo. Siasa ni siasa, maisha ya binadamu ni maisha ya binadamu. Security ni security. Sisi tutacheza yetu, na we'll do it as per the law, as per the constitution. Ile kitu tunataka na tunataka kurudia watu. Ile watu ambao wanadumisha amani na wanafuata sheria, tutawalinda kamili. Lakini ile gaidi wajambazi kidogo wale tuko naye, tutakabiliana naye. Ile kitu tunaomba watu wawache maneno ya bunduki haramu, wawache wizi na wawache kuwana. There is no political goodwill from majorly wale viongozi wamesimama. Lakini kitu inanifurahisha, tuko na wazee wa jamii. Silaha haramu ambayo labda bado inamilikiwa na wananchi, wahalifu, actually ile jina tunasema ni wahalifu. So tunawaaji waweze kurudisha hii silaha haramu, lakini pia kama wale ambao tunasimamia usalama hatutawatolerate. Kama wameshindwa kurudisha hizi silaha, then tutakabiliana nao vilivyo. Pia kuna issues tumeongelea kama dialogue, tutaweza kujadiliana wale wa peace committees na other members, tutaweza kujadiliana na tutaweza kuongea na jamii yetu kama wazee wa pande zote, tuweze kukaa chini, tuweze kujadiliana so that tuweze kueneza amani. Na tunataka kuongea na wote ambao wanatafuta viti mbalimbali katika wilaya ya Samburu East ama Samburu East sub county. Wawe na amani, wafanye campaigns yao kwa amani na waangalie ya kwamba kila mahali wanapita iwe na amani. Jalar kom Governor e County ma Mombasa kodotiko mar duond bucha Vibrant Democratic Party Hezron Awiti Bolo okonio ikore mara kelo lokruoka e ten County ma Mombasa to chutho kelo oganda duto kanyakla. Kane uloso e romo mane okelo kanyakla oganda onagi modaka Mombasa, Awiti ojiwo onagi mondo mi giwuogo koka romgi mar goyo ombulu kendo gisundo oganda mantiere e dhoudi mamoko mondo kik wang' ni nind gi ombulu ma okogo. Awiti bende ne ogoyo debe ne migosi Raila Odinga ka bende okwayo onagi mondo mi jo oyalo wechego mag kwe. Wach ma bende ne osir lwedo kod Abdisalam Kasim ma olap dhoge ndong' ne komno mar Senate County ma Mombasa kod otiko mar Wiper. Kaja komo idho malo, kaja komo idho tamba idho ka. Dongi nene. Iwinjo koso kiwinjo. Ber koso ok ber. Dongu bro nyalo dhiang'. Dongu bro nyalo dhiang'. Dongi mai sawa. Dongi mai sawa. Uwinja. Dongi nyalo yombowa. Ginyalo yombowa. Awiti kabolo. Ok bibero gweno. Uwinja. Omiyo ruoth nyuolo tek. Ruoth. Wena ura tiekra gi jogi. Uyiena. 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 Kupiga kura ni dakika moja. Unapopiga kura ni dakika moja. Uamuzi wako utakuwa ni ya miaka 5. Uamuzi wako utakuwa miaka 5. Ikiwa utachagua kiongozi mbaya, ikiwa utachagua kiongozi kwa sababu ya chama, mimi ninawaambia namna hii. Not only wewe utakuwa umeumiza nafsi yako, utaumiza mtoto wako pia. Utaumiza jirani yako pia. Na hiyo ndio kitu tunasema haitawezekana tena. Mimi niko nyuma ya His Excellency Raila Amolo Odinga.
Na ninamuombea kura hapa na wale wananisikia pia. Ikiwa tunataka kubadilisha Kenya, mzee Raila Amolo Odinga ni lazima awe rais wa Kenya. Riwruok mar maendeleo ya wanawake kokalo e tudruok gi monde liete ma Ugenya kod Ugunja ochako chenro mar neno ni joluto ombulu owuok oko atamalo 100 e odiochieng' yiero. Jakom riwruogno bade ma Ugunja Roslyn Atieno owacho ni gitimo kampen mar dhot ka dhot e jiwo wuok oko chieng' yiero. E chakruok chenro ni e gwenge ma Ukwala giwacho ni telo makare dhi medo dongo piny Kenya to mana biro mana wuoka e riwruog Azimio la Umoja. An awuoyo kuom Wuod Odinga, Raila Amolo Odinga oseniano ukawuono wadhi go kik wawe waket gini joturwa aywakunu an ka telo ni mine mag liete ang'eyo nuka Raila donjo maber mondo liete gi biro chamo gima mit mondo liete gi biro bet maber nyithindo mathagore biro yudo kaka konyore. Baba waneno ka en baba mohero mine kano chung kodhi yiero ng'ama luwe oyiero ng'awa Martha. Koro wan gi geno ni wan e the right hands mag mama gi baba. To gima kwayo moloyo en ni kwadhi kacha wang'iyo machunga di kik gimo chandi kata kikia somo to dongi ng'e machungwa gima orange moluorore in kaka ne babo sewacho cha we chandori gi mang'eny nikech osepuonjowa ni en 6 Yes. Kono mon gi wuog te mondo support Raila gi Martha mondo kelnwa maendeleo e Siaya. Ineno ka nyithindwa osomo to tich onge, kaka nyithindo konyre onge, mond liete bende ywak. To Raila kobetie kom, wabiro yudo lokruok maduong'. Raila Amolo Odinga nyaka water nikech osethagore ndalo adek timaye. Kaka nyowa wacho, okamano. Chieng' ma kawuono mano moriwo nyaka limbe mar jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta mano e kaunti ma Mombasa kama bendi geno kacha no biro sidho projects mopogore opogore mag dongruok. Raila Odinga ama bende nogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bende nitiere e kaunti ma Kisumu kawuono ka bende kango romo kanyo kar saa 8 mar odiochieng' obiro bago rally kata campaign mare mano e alapa mano mar Jomo Kenyatta Stadium ma bende yudore Mamboleo e kaunti ma Kisumu. Weche makamago bende wabiro kelo ni achiel kachiel e weche wa mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Bende parni kata amedo paroni ni jatend migao mar arita kwe e pacho kae mano Dr. Fred Matiang'i oselanda yanga ni chieng' tich ariyo mano juma manyien tarik 9 abiro bedo chieng' no mar yweyo, chieng' ma bende omi jo Kenya duto thuolo mar mondo mi odhi oluto ombulu kendo en chieng' no ma bende ok onego bed ni bedo yot kacha inindo wuogoko kata mond chiew idhi luto ombulu to tok luto ombulu mari idoke ot ibedo piny mosa kendo irito kata inyalo luwo machiegni kaka chenro mar luto ombulu adhi mbele e wang' jowi mopogore opogore ma bende biro kelo ni chenro makamago kaka gibiro dhi mbele. Kise luto ombulu onge tiende bedo e kuonde go mag luto ombulu, wuogi dhi ot irit duoko ma bende biro land kanyo ayanga kod aduol matayo weche mag yiero kaachiel kod kiewe pacho kae. Akasomo moko kuom ote ma bende aneno ka uoronwa okinyi makawuono mano kokalo e Facebook kacha kama bende wantiere live. Jicho Mchanganyi wa kawuok Nyadorera wacho ni weche manyien chopo ne e yo makare ka bende owacho ni nyaka sani koro ijiwo jopiny duto mar mondo mi obi owuog oko ayanga kar rom gi olut ombulu. Ka bende wacho kae ni en ting' mar ji duto mar wuok oko
eluto ombulu. Ote machielo mar Agera Matriz Otile bende wacho nonenowa eyo makare kowacho kanyo ni very impressive. Ote bende wuoronwa mathoth ahinya Vitalis Ochieng wuoda ge makarariw bende wacho noluwo chenro eyo makare kendo nyaka sani wacho ni jopiny onego bed ni keto machiegni kipande margi mar mondo mi gidhi giluto ombulu wayieruru jotelo makare. Ote machielo mar Robert Ochieng bende wacho nonenowa eyo makare kata kamano ok onyisowa nonenowa eyo ka entiere kanye kata kamano en bende omedo jiwo jopiny mar mondo mi owuog oko oluto ombulu. Okinyi Chogo wacho nonenowa eyo makare kata eyo maler ka entiere Uzima University ka bende wacho ni jo Kenya nyaka sani nyaka koro nyama na kwe e kindegi mag siasa wadwaro mana kwe kinde duto kendo yiero bera ka onge kod tulo moramora. Mago moko kuom ote mabende uoronwa nyakwara Ramogi Ajwang kokalo e Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi makawuono. Ote mabende uchwalonwa mano kokalo e namba mar ote machuo kamar 336 Kennedy Masaba mano Baba Lavin ka nitiere okungiswa kuma entiere owacho noneno chenro mar mbaka oromo eyo makare kendo wacho ni en oseikore mar dhi luto ombulu eyo makare. Ote machielo mabende anyalo somo kae en mano ote mar William wacho ni onenowa eyo makare ka bende en bende omedo mana jiwo ne jo Kenya duto mar mondo mi onyakwe e kindegi mag yiero. Nyakwara Ramogi Ajwang weche mathoth podi wamedo luoni. Ote mari bende podi nyalo medo chwalonwa mago ote ama bende inyalo chwalonwa kotudore kod weche manyien kata weche mopogore opogore mabende waluoni e kor gwenge duto mapacho kaka luore ni jofwambo magwa ogoyo tach e kor gwenge duto mapacho kae mar neno ni yudo weche manyien achiel kachiel kamora mora ma intiere. Weche mamoko mabende waluonu Nyakwara Ramogi Ajwang en mano motudore kod weche go mag somo, weche mabende biro yudo ka jatend migao mar somo e pacho kae mano Ngire George Magoha kawuono bende osidho ayanga mago gedo mag kilese mag CBC mane kar dak ma Westlands mago buore Nairobi ka. Chenro makamano bende waluonu machiegni mar mondo mi wabi wakelni weche makamago achiel kachiel. Par ni lai manyien mar somo mano mar CBC onego bed ni chako tiyo e Kenya kae mano kochakore higa manyien mar 2022 kata kamano iketo piny ikruoge makoni kod kocha mar neno ni chenro makamano odhi mbele eyo makare ma onge ng'ikruok mora mora. Bende par ni Nyakwara Ramogi Ajwang piny Kenya bende podi medo rienya ahinya to e tuke kata e ng'weye akamano jang'wecha Ferdinand Omanyala bende noloyo ne piny Kenya mula mano eng'wego mag Commonwealth aka bende mano eng'wego mag mita 100 ka bende nobedo jaloch kacha podi wamedo orone puoch kod pak mar mondo mi omed miyo piny Kenya orieny ahinya to eng'wego mabende dhi nyime. Nyakwara Ramogi Ajwang weche mamoko mathoth podi waluoni weche go mag siasa kaluore ni sani odong' mana ndalo 4 kende to jo Kenya dhi debe kochopo kanyo tarik 6 to chenro mag timo campaigns biro rumo. Sani koro wanyalo wacho ni gine ng'ala mogik kata gine chenro mag mogika mar seto ombulu kowuok e kor gwenge duto mapacho kata kamano in kaka japiny ema ing'eyo jalno mabendi biro yiero mar mondo mi okelni lokruok e yor dongruok. Nyakwara Ramogi Ajwang ka kamano agikanye mwachopo godo e giko mar chenro kata mar weche manyien e chenro ni mar mbaka oromo. Weche mamoko manyien podi biro medo luo kata biro medo yudo e weche manyien kango chopo kanyo sa 7 mar odiochieng' mage weche manyien mag migago. Elo Cleophas Oluocha kachiel kod jogo duto mabende oneno ni chenro ni obiro ni eyo makare mano moriwo director marwa oriwo nyaka producer jogo picha jomak duol duto wagoni erokamano ahinya kendo ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor. Crispin Otieno, Kanikisi, Ma, Ramogi TV. Nyumbani
neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ndio shule yetu ya kwanza. Nyumbani mafanikio yetu yanathaminiwa. Nyumbani ni upendo, usambazaji wa upendo na kusaidiana kwa lolote lile, hata mambo yanapokuwa magumu. Nyumbani ni matumaini yetu. Nyumbani ndio kila kitu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Nyumbani ni kazini, nyumbani ni ujuzi wetu, nyumbani tunasherehekea talanta zetu. Popote tuendapo, tuna uhakika tutalakiwa kwa furaha tunaporejea. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Jai Lieta Kani Nairobi, Ma Ramogi TV.